Tire jogo mano wito ngimagi e kinde ng'anyo mago mag Gen Z e pacho kae. Ng'anyo makamago nyalo kelo dang'ni mar paro e yo machalo nade ne rowere, to ere kaka ginyalo kedo kod dang'ni mar paro mar mondo mi gidhi mbele kod ngimagi e yo makare. Odiochieng' ma kawuono en chieng' tich abich, bende ibiro bedo kiyudo mano chenro mar ng'e jothumbewa mibo bed kikelo ni kanyo kod Solomon Atito Kafaya. Bang' mano e chenro mar mbako romo pile ka pile chieng' tich abich ka chieng' tich abich wagoyo mbaka kod rowere. Nyaka sani koro jonjore no donjo e ng'anyo mag rowere. Kata bedo ni rowere go ne ng'anyo mago mag Gen Z, bende dwaro margi ochopi, to duoko mag ng'anyo gin mage. To bende ere kaka ginyalo keto kwe ahinya to kinde ma giwuok oko gin kaka rowere mar mondo mi ging'anyi ka gisundo piny owacho mar mondo mi ochopa dwaro margi. Omiyo mago duto nyaka Ramogi Ajwang' e chenro ma ikoni okinyi ma kawuono. Ichako tudri koda kochakore sani, namba mar ote machuok iyudowa 33600 kaka pile. Mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Ka wachako to magi e thuond weche ma wamiyo pek. Naona tu salama inaendelea kukua mingi. Sharp object iliingia hapa ikaguza hivi, ikaguza moyo, ikakuja mpaka huku. Kunaweza kuwa na wengi ambao wamekufa katika maandamano haya. Serikali inatumia lot of force. By among other things, trim down the size of your cabinet to 14. Machiegni nyaka Ramogi Ajwang' en weche manyien okinyi ma kawuono. Jatend piny Kenya William Ruto koro chano mar bedo gi twak magalamoro gi rowere kokalo mbui mar X makinde mokalo ne ong'ere kaka Twitter. Ruto olando ni romono dhi bedo odiochieng' ma kawuono tich abich kochakore saa 8 odiochieng' nyaka saa 11 ma midhiambo. Twak makamano jatend piny geto tiyo godo mar winjo ywak mar rowere ni godo kendo chiwo duoko ma uwinjore. Mbuino mar X en achiel kuom mbui mar rowere osebedo katiyo godo e bago romo maggi mag seyo richo matimore sirikal to kod chano chenro mag ng'anyo magikone koro omiyo sirikal ochiko ite ne dwaro mar jopiny. Nyaka Ramogi Ajwang' warito mar neno ni romo makamano mibo bed ka ibago e mbui mar X biro bede yo machalo nade, kendo ang'e ni jokenya mathoth rito mar chiko itgi kaka twak makamano biro bedo kod jatend piny Kenya William Ruto kokalo e yor lony manyasani mano mar mbui mar X. Ka odhi mbele ni duola mar jotend migepe obago romo odiochieng' manyoro kanyakla kod jatend piny Kenya William Ruto e twak ewi yore mag reso budget kod geng'o kethruok mag mwandu ahinya to kaluwore gi okenge mar piny owacho kwedo paro mar chiko omenda ma higani. Jotend migepego oyiere kanyakla ni arita kwe osedok e wang'e bang' ng'anyo ma osebedo kadhi nyime mag dwaro ni sirikal ofuong pek mar ngima. Romono yango ni migawo mar omenda dhi nyime gi kongo kendo budget mar neno ni odin fuok madhi bedo kaluwore gi lwar mar paro mar chiko omenda. Jatend piny omedo jiwo ni chenro mage ne jokenya otegno kendo en kod adiera ni biro nyiedhore. Bende oseyo jogo ma owacho ni gin achudhe kod josiasa ma odonjore e ng'anyo mar rowere kendo chako maundu. Chenro mag ohala ochako duoge wang'e e dier boma ma Nairobi bang' ng'anyo mar rowere nyocha weyo lal malach mag mwandu johala. Arita kwe bende oridi e boma ka obila obedo ong'ech e konde mag bombe madongo mar neno ni onge ng'anyo matimore. Walter Nyambaga nigi mathoth. Ng'anyo manyo tek tweta kobila gwenyre kod jong'any e dier boma ma Nairobi.
kod lwasi mamiyo chako ka gima duoge boma ma Nairobi kendo chenro dhi makare. Kata odoko ni muya mag iro malungo wang' pod miyo oganda gir karombe boma. Chal mar arita kwe chiwo geno ne jo ala kaluwore ni obila momanore kod ludhe mag gembe to kod tuor ne jonjore e dier boma. Geche mag obila okichore kendo obila mamoko moyedhi bende obedo ngech mar neno ni onge timbe makoch e boma. Watu wa biashara wengi wameona kwamba leo kutakuwa na maandamano na wakasusia kuingia biashara zao. Sasa kazi imekuwa ni chini sana. Manake kuna wale vijana ambao wamekuwa wakiibia watu, kuna wale ambao wamekuwa wakifanya maandamano yao ya kawaida ya amani. Sasa wale wa kuibia watu wamechochea watu wa biashara, wameona ya kwamba wataibiwa. Paya Mamui Avenue, Kenyatta Avenue, manyutwire kod sandugu mar jogo motho, mawachore ni okel kod jong'anyo, gisani okwe kendo geche mode ng'wech kod jowuoth e yo manimba. Paya Mouru Highway, to kod mago makangemi manyoliet kapas kod jong'anyo, sani okwe makare kendo chenro dhi mamuol. Last Tuesday tulikuwa na hofu sana juu tulivurugwa na kazi ilikuwa chini sana, lakini leo tukifungua kazi bado tulikuwa na hofu, but tunaona tu salama inaendelea kukua mingi, so tuna hope leo kutaharibika. Kata odoko ni kweni boma, joala mathoth to pod ni kod luoro kaluwore kod monj mag jonjore manyoya komwandu mag boma e kinde ng'anyo. Leo kazi iko chini, japokuwa watu wamefungua biashara very late, lakini bado watu wako manyumbani wanaogopa kuja town sababu wanahofia hali maybe kunaweza kuwa na hali ya taharuki nini. E sekta mar bodaboda, gini buti pokenda piko makomos kajuriembogo, chama yule wia piko, ranyisi ni tich onge nege, kalore kod onge maroganda e boma. So far, nimepata less than 10% ya chenye napatanga on daily basis. Hata watu wakuuliza jia hata hakuna. Ajana na customers, watu wakuuliza jia hata hakuna. Kama mimi nimetegemea wanaosafiri. So wanaosafiri ndio mimi nimewategemea na wanaotuma vitu kwa sababu nafanya delivery. So unakuta kwamba watu wanaosafiri ni wachache. Na pia wengine wale ambao wananipatia delivery hawajafungua. Joalago ni kod kwa chiel ni rowere mang'anyo to kod mago mamayo ji boma. I also urge the youth to consider us as business women and men here, because we are very innocent in this situation. We are caught in the moment as well. Dekora makajuang luore mamiyo tieng' donje bugo gi okang'eye. Luoro no ememiyo joala mathoth weyo moko ya ohalni mage kalore kod luoro moten kod ng'anyo mag rowere. Kata kamano ginyiso geno ne kalore kod kaka kwe medo duogo e boma, gibiro dhi nyime kod ohala. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Rawere kaunti ma Migori ochiwo siem ne jonjore ma oriwore kodgi kendo koro mayo oganda kod ketho mwandu e kinde ng'anyo mag kwedo jatend piny Kenya William Ruto. Magibiro kaluwore gi okang' mar moko kuom rawere chungo nyamburko e apeyni moko ma Migori kendo kawo pesa kuomgi. Jaod bura ma Uriri Mark Nyamita bende okwedo maundu ma koro medo donjo e ng'anyo manyocho chakore gi kwe. Jafambo marwa George Juma miyo walerno. Kata beni gwenge mathoth e pacho kae rawere ok ne obago ng'anyo makwedo piny owacho, moko kuom rawere kaunti ma Migori ne owuok oko mar bago ng'anyo bende koro kwedo tend jatend piny Kenya William Ruto. Rawere gi ne obedo kod rakruok kod obila e chuny boma ma Migori kama ne gidino apaya. Ng'anyo ni kata kamano ni ochope kod kwan rawere sanja mabende giko to obila ne okeyo katiyo kod iro magolo pi wang' kaachiel kod lisasi. Ng'anyo ne oweyo ka chendogo mag wuoth kaachiel kod ohala ne ochung' e boma ma Migori. Mr. Ruto asikie tu kilio ya vijana. Juu vijana wako wengi na vijana wako na power ya kuchagua serikali. Weya komnot walos Kenya gi ng'ama chielo manyalo tiyo Kenya ka manyalo winjo ywak jopiny. Maka jopiny owuoyo kaka soro sani ojende wawuok oko.
to nyalo winjo mwadhi mbele. E kinde ng'anyono pogruok ne onenore e kind rawere mane owuok oko mar ng'anyo ka kweth moro mar rawere ne ywak nitie kweth machielo mag jonjore ma kosirore kodgi kendo koro kelo koko e kinde mar ng'anyo. Giketho mwanduwa makoni kaka ng'anyo man wang'anyo last week ne wang'anyo maber karomo koro gimoro saa 2 otieno gidhi ma gikaw rech minewa ma gichamo mano gima lit to wakwayo jo Migori ndala maka lam ni malamu ma ok lam gi Ruto waweuru wang'o lam waweuru ketho mwanduwa sama koro ketho lam to wane mwaringo kiny wane mwaringe kamoro ne odini lokani kidwa dhi loka cha yudo ni nitie jomoko e iwa ma kawo pesa kuom ji ma be samoro kata ka pesa no pod ok igole to gidonjo kuomi gi ngufu kata gi teko moro mondo miyo gitimre nade gi mayi. E kinde ng'anyo ni pogruok ne onenore e kind rawere mane owuok oko mar ng'anyo ka kweth moro mar rawere ne ywak nitie kweth mag jonjore ma osirore kodgi ma bende koro tieko thuolo mar ng'anyo e kwalo jopiny. Atimuru ng'anyo mana mamuol kaka jenzi dwaro tok mar kwalo ng'ato kata mar mayo ng'ato nikech wang'ere wate to wan jo Suna East wate to wan jomodak around Suna East ma ok ni kia ng'ato ka ng'ato. Message manye ipas na sirikal osebedo past kendo sirikal osewinjo kendo gi duol man malo kabisa e wach manye wantiere godo. Jok makoro sani nitiere barabara ok gin jok manyiche nitiere gi tabuka sani koro gin jonjore. Koro adakwayo oganda wa ma nyikwara mogi ahinya ahinya jo Migori makoro sani chako dino barabara chakre saa 7 gotieno. Wan ema koro waketho thurwa. Rawere gi wacho ni ok gibi yie mondo koro jomaundu ti kod thuolo mar ng'anyo e mayo oganda mwandu mopogore opogore kaachiel kod ketho mwandu e kaunti ma Migori. Koro wakwaya kwaya were ma owetewa mwang'anyo go e boma ka wang'any gi kwe kendo aneno ni yot mondo mi watim gini gi kwe kaka watime makata ka koro askeche wan ge yiwa to kwe wan go nikech gin kama ritowa. Ok wabiyie gir ng'ato kethe Suna East ka wawinjore nikech magi property magwa mag nyiminewa wuonewa owetewa kata giri ok diyieno kethre to joka to biro ng'owa matimo luting. E kinde ng'anyo mar tich ariyo ma jumane rakruok bende ne obedo e seche ma midhiambo e kind kweth ariyo mag rawere ka kweth moro ne seyo kweth machielo kuom bedo kod paro mag kwalo mwandu mag johala e boma Migori. Ywak osebedo ne nitiere kweth mag jonjore ma osebedo ka koro din apaya kendo kawo omenda kuom jowuoth matiyo kod apainigo e seche mag ng'anyo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Anyuola, wede kod osiepe mopogore opogore koting'o anyuola mar Wilson Sitati, rawera ma jahigni 22 manyocha otho e ng'anyo mar kwedo paro mar chiko omenda. Odiochieng' manyoro ne ochopo e kar kano ringre Masiti mar golo ringre wedegi. Wilson ne en japuonjre e kar tiegruok ma Olympic Kibera kendo anyuola ne kaachiel gi anyuola mamoko koro dwaro mondo sirikal okonygi e chenro mar iko joggi. Cleophas Oluoch gi mathoth. Geche lure achiel bang' machielo. Geche moting'o ringre ji manyocha owito ngimagi wuok e kar kano ringre Masiti e boma ma Nairobi. Jogi ne owito ngimagi e kinde ng'anyo mar kwedo paro mar chiko omenda. Wede kod osiepe mirimo loyo. Pi wang' ridore. Wuodh jogi e piny kae orumo. Ranyisi en mar sanduku. Oriti gigoyo ne boma ma Nairobi. Anyuola mar Wilson Wekesa Sitati, ma jahigni 22 kaachiel koda ka jowetegi mawuok e kar tiegruok mar Olympic Kibera, ochopo mar kawo ringre jogi. Alikuwa mzuri kwa sababu hiyo Monday alikuwa tu mzuri akifanyiwa massage huko kwa department ya beauty. Hata vile tulipata hiyo ripoti kila mtu hakuamini. Hatukujua kama hiyo kesho yake hatutakuwa na yeye. Ni huzuni kwa sababu alikuwa ni kijana ambaye tuseme kwa jamii yao alikuwa ni kama ndiye anategemewa kwa sababu ndio kijana wa kwanza katika ile jamii, na pia naambiwa ndiye alikuwa wa kwanza baada ya kumaliza kidato cha 4 kuweza kuingia kwa masomo zaidi. Tichario juma mokalo mane koko kod ng'anyo kwa kopacho kae. Wilson ne ochopo e boma ma Nairobi ka uchiemo mane orne kowuok dala gi Bungoma. Ne osebedo mana Nairobi kuom dwe achiel kende kano biro chako somo. Mtoto wetu hakukuwa kwa maandamano. Alikuwa ameenda kuchukua mzigo ya chakula. Hata hiyo chakula bado iko North Rift. Hatujaenda kuichukua. Sasa tutachukua tupeleke wapi? Wilson ne okodok dala. Simbe bende ne olor. Chunya nyuola ne ochandore. Ne omanye kuom ndalo 3 kendo ne giyudo ringre kar kano ringre Masiti ka osewito ngimane. Kuja hapa City Mortuary
ilikuwa na picha zake. Vile hivyo alikuwa amevaa tu hiyo yenye mmeona hiyo picha sasa iko kwa hiyo portrait. Hiyo ndio tulikuwa nayo. Na vile tulikuja tukapata hapa morgue attendant. Vizuri alikuwa amepika picha ya hao watu wote, hiyo mili yote. Tukamuuliza akasema hebu kuja muangalie tuone kama mtamtambua hapa. By bad luck tukaangalia vile alikuwa amevaa hivyo tu tena ndio hiyo picha yake ilikuwa hivyo kwa simu. Anyuola ne okoni ringre Wilson ne okel gi obila kagi wacho ni nena achiel kuom joma ne ng'anyo. Lipot mar bero yango ni ne ogo kore kod rungu kod gimoro madik bende ne ogogo ng'ute. Wilson ne en mana wendo e boma. Ngimane ne odhi kamano. Niko na huzuni. Sijui iwapo vijana watajieleza kwa serikali na hamna yoyote ambaye anaona kwamba watoto wanajieleza awasikize. Sio kila mtoto ambaye anaenda kutembea ama anaandamana ni mbaya. It's very painful. Unajua mzazi kuleta mwanafunzi shule aende another step. Unajuanga it will bring change in your family, but you can imagine wazazi wake saizi, they can imagine that their kid amekufa kwa cold blood, innocent. It's very painful. It's hard to accept. Anyuola mar Wilson kod mamoko mane ochopo kar kano ringre Masiti koro kwayo sirkal mondo ogol negi osigo mapek mar iko jogi kendo kelo kwe tok ng'anyo. Ningependa serikali iwe kisimamia haya mazishi mpaka hakikisha kwa ule mtu ambaye amefariki amezikwa, na pia ningependa serikali ipe fidia kidogo wale ambao wamefiwa, sababu utapata wale watu wengi ambao walipatikana kwa huu mkasa wengine hawako waandamanaji, ni wale watu walikuwa wanapita kama huyu kijana alikuwa ameenda kuchukua chakula. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Moko kuom riwruoge makedo ne ratiro mag oganda okwedo okang' mane obila okawo mar tiyo gi teko mathoth e kinde ng'anyo manobagi e pachoka. Gino manokelo thoe mag ji mohewo 40 ka mohewo ji 35 pod yudo thieth bang' yudo hinyruok. Gikwayo piny owacho mondo oluw chike ma pachokae kendo rit ngima oganda jo Kenya kata e kinde ng'anyo, ka bende gidwaro mondo duol mochung' ne nono tije obila IPOA mondo chak timo nonro e wi nekgo. Lydia Okeyo nigi ler. Riwruoge go makedo ne ratich oganda oseobila kuom tiyo gi teko mathoth e ng'anyo ma osebed ka itimo e pacho kama ji mohewo 40 osewito ngimagi kendo mohewo ji 350 dhi mbele gi thieth e osiptende mopogore opogore ma Thurka. We strongly condemn the violence witnessed during the recent protests in Kenya, which has resulted from both the excessive use of force by the law enforcement and also the presence of what appears to be hired goons. The police's use of lethal crowd control weapons like water cannons, tear gas, and live ammunition, among others, against peaceful demonstrators has led to unnecessary injuries and fatalities. Gikwa piny owacho mondo mi ochiw arita makare ne oganda jo Kenya nyaka e kinde mag ng'anyo kendo neno ni ratiro mag oganda okorochi. We remind the state that its duty is to ensure that during protests, the police have the obligation to maintain public order and safety, while respecting and protecting the rights of citizens to assemble and express their views peacefully. Gidwaro mondo mi chak tim nonro kokalo kuom duol mar IPOA mar ng'eyo adier ewi nek ma kamago, ka bende giseyo josiasa matiyo kod jonjore e rocho ng'anyo mar kwe kendo ketho kod yako mwandu. Immediate accountability is imperative to restore order and uphold the rule of law. It is essential that the Independent Policing Oversight Authority, IPOA, ensures those responsible for these actions are held accountable swiftly and transparently, ensuring that citizens' rights to peacefully assemble and express their grievances are protected and respected. Bende gidwaro mondo mi jatend piny Kenya William Ruto ya udhod twak makare mana kaka nosesingo mondo mi winj duond oganda jo Kenya kaka yor geng'o midhiero manyone ne pacho ka kinde mag ng'anyo. We are also calling on them to ensure accountability for those responsible for the violence and opportunistic crimes seen during the protests and facilitate open dialogue with citizens to address the root causes of the protest and work towards meaningful solutions. Matimore kinde ma jotuo 24 dhi nyime gi yudo thieth e osiptal ma Kitengela level 4 bang' nyochiel gi magina e kinde ng'anyo ka moko adek manochwar gi magina e wigi yudo thieth e osiptal ma Kenyatta. Nilikuwa pale tu kwa parking yetu
mahali askari walianza kurusha tu marisasi. Mimi nikiwa tu kwa gari, ilikuja ikanipata nikaruka chini. We received yesterday a total of about 38 clients who had some gunshot wounds. These clients, some had some soft tissue injury and some had some gunshot bullet wounds. Moko kuom jotugo ma yudo thieth olero ni ne giwuok oko mar ng'anyo e yor kwe kinde mane moko kuom jong'anyo nochako kuo gino manomiyo apisas mag arita wito iro malungo wang' kendo chielo gi magina. Wamenitoa, nimetoka dhieta sahi na sahi ndio niko hapa. Tulikuwa tunaandamana sasa na ilikuwa peaceful. Kwa zi maisha imekuwa ngumu, lazima huyu jamaa aangalie njia anaweza badilisha hii uongozi yake kwa sababu tunaumia. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok mar oganda wa Islam mapachoka SUPKEM kuoyo kwe kachiel kod twak mapiyo kaka achiel kuom yore mag duoko arita kwe pachoka bang' ng'anyo ma osebet ka dhi nyime kuom jumbe mogwaro. Riwruogno ma okelo kanyakla riwruoge ma opogore dwaro ni jatend piny William Ruto mondo duok piny kwan mar jotend migepe nyaka 14 odin rode ma okel kata makelo tiyo marach gi mwandu jopiny kachiel kod loso mapiyo duol mar yiero IEBC. Undertake an overreaching reorganization of your government by, among other things, trim down the size of your cabinet to 14. Rid your cabinet and government in general of those functionaries named in corruption, waste, fraud, and abuse of public resources. Immediately reconstitute IEBC. Undertake and facilitate the audit of our public debt, enabling public participation in an inclusive, transparent, and accountable manner. What we are saying is that if members of parliament can fly to go to outside this country for benchmarking, or they can go up to Mombasa for 2-3 weeks to go and discuss matters when in the National Assembly they've got all those facilities that should be cut down. We are saying that actually all these unconstitutional offices that have been set up, they should be dismantled immediately. We are saying that all those refurbishments of State House and other places which are not essential should be cut down. But what we are also saying is that the JSS, which is a very important section of education, cannot be cut down. Those teachers should be employed and money should be found for them. So we're not saying that actually Kenyans should suffer now, and that should not be an excuse for the government to refuse services for the people of this country. Governor ma Nairobi obolre tenge kod weche mag tiyo gi rowere majendeke e ketho ng'anyo mag rowere mag Gen Z e chuny boma maduong' ma Nairobi chieng' tich ariyo jumani. Ka otwak kod jofwamb weche, Sakaja owacho ni ng'anyo mar chieng' tich ariyo ne oyude kaunti ma Mombasa e romo kod jotend migepe mage. Chris Owino miyo waler. Bang' weche wuok ni kaunti ma Nairobi ne otiyo kod rowere majendeke e ketho ng'anyo mamuol mag rowere mag Gen Z chieng' tich ariyo jumani e chuny boma maduong' ma Nairobi, Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja owuok oko kendo chayo weche makamago. Why? Unajua hizi jivanya tu una cause. Ka oloso kod jofwamb weche bang' chopo nyim komiti mar od bura mar Senate mochung'ne omenda, Sakaja okwedo weche makamago ka olero ne ochuo kome buch ten migepe mare e kaunti ma Mombasa chieng' tich ariyo. So a clip on Tuesday of alleged goons coming out of City Hall, which I asked that to be investigated. I myself was in the coast. We've been there for the whole week with our cabinet, just doing our end of year, retreat and replanning for this new financial year. The financial year ends in June, and I would hate it that something like that would have been planned from City Hall, from wherever it is. Piny owacho, rowere mag Gen Z, riwruok mar Azimio kod riwruoge makedo ratich oganda osebedo ka seyo jonjore kuom ne donjo e ng'anyo mamuol mag rowere mag Gen Z kendo ketho mwandu mag johala. Normally when you're in such a situation, the first casualty is the truth. And when the first casualty is the truth, opportunistic politicians even try to bring themselves into such, a move to taint their opponents, And so if somebody would try to claim that I, the governor, was meeting people to plan violence in City Hall, while one, I was in Diani, number one. Tend migao mar arita kwe ne oseyo moko kuom josiasa mapacho kae kuom siayo jopiny matimo ng'anyo e wi chik mar omenda. Kata kamano,
Sakaja ogoyo debene kit siasa mare kaka siasa maler kapamba. I have always believed in siasa safi. I've always believed in that freedom of expression, even when it is not within my political, side of the equation. You remember a few years ago, I released, or rather I sought the release of an opposition politician who was incarcerated, and that was because he had insulted the president, because I believe people should express themselves, not do it that way. And so I really condemn that. I condemn those who hurt other young people, those who destroyed businesses, we have buildings that burnt. Sakaja osiro rowere mag Gen Z kuom golo dwondgi e weche mag telo mapacho kae ka ojiwo jotelo wetene mondo ochik itgi ne dwaro mag jopiny. Our young people have expressed themselves. They've expressed themselves loudly. The freedom to express themselves is something that I've said repeatedly. I said 2 weeks ago when I was in Kiumbuini, groundbreaking for the new stadium, that is a sacrosanct right that needs to be protected, and we should not suppress it at all. We should allow people to express themselves. Unfortunately, a lot of those were infiltrated, by goons. Eko machielo, Sakaja opako serikal mar kaunti ma Nairobi kuom choko omenda maromo bilion 12.8 e hiko mar 2023 2024. We have hit a revenue record of 12.8 billion shillings, never performed by any county since the advent of devolution. We had planned that it be at least 13 billion, which is what we'd have gotten if we didn't have the unrest last week, the final week of the financial year. But we were able to at least get to 12.8. There are days that we went as low as 10 million. Ne oyango ni kaunti ma Nairobi nigi geno mar choko omenda maromo bilion 20 e hiko mar 2024 2025. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jakom mar Kesha kwayo sirikal mondo neni ochiwo omenda ne skunde e sema winjore. Willy Kuria, ma en jatelo ma oyier manyien, osingo mar chako twak kod sirikal kokalo migawo mar somo. Eneno ni omenda mar somo oor achiel kachiel ne sikunde. Kuria bende oseyo sirikal kuom deko chwalo omenda e skunde, gima wacho ni chocho chenro mag somo. Ka uloso e skund sekondar ma Murang'a, Kuria olero ni penj maduong' ma pachoka osebedo ka idonjruok godo kod jogo ma ok opuodhi, kendo miyo duoko osebedo makare e gwenge moko ma pachoka. Okwayo duol matayo penj ne ka mondo ket okenge makare mar rito duoko mar penj ma pachoka. Bende okwayo migawo mar somo mondo ket jopuonjre mag JSS e sikunde sekondar, ka olero ni sikunde mag primary onge gigo madwarore e siro kit somo makamano. We are so excited to have one of our own, to have put the education of Kenya to have been able to be in the education space at the national level as our very own principal from Murang'a County in Murang'a High School. And we know he has been a hardworking man, and he has given us exemplary results as an institution, and he has been able to put this institution into the global academic map nationally. And we also know the same effort he has put is the same effort he will put in negotiating matters headship in this country. And even so, I would also urge the new Kesha chair also to work together with the KEPSHA, that is the colleagues in the primary school, so that together we are able to better the education standards, and especially in the CBC curriculum. One of the issues that we are having is the issue of capitation, and we are urging the government to ensure that with the 22,244 per student is actually reached per year, because currently what is available in schools is roughly 10,400, and this is too little for runners. So we want the entire capitation to be directed to schools so that they can be able to advance education as far as tuition and operations accounts are concerned. Nyakwara Mugiajwangi kanye machopo godo e giko mar weche manyien okinyi makawuono. Moko kuom bende aneno kandiko na Facebook kacha kama wantiere live okinyi makawuono. Nyango Kevin maranguko kanya doto wacho ni weche manyien chopo na makare ka Anandhiwa sub county. Vitalis Ochieng wuod Game Karari wacho ni jogo kimedo pesa kendo ten migepe nyaka duok piny gi ng'eny ahinya. Emomiyo piny Kenya ni kod garama mang'enya ema kelo dok chien mar uchumi idho malo, koro onego duok ge penya.
mago mana moko kuom ote kata duoko ma joneno magwa chwalonwa kokalo e Facebook kama wantiere achiel kachiel okinyi makawuono. Nyakora Mogi Ajwang' yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani. Bang' yueyo aduogo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Brother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani ya ngarada medalia pesa? Leta tenje ni kushovile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani unapataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Teacher Beach kocha kore sangwen wakelo ni ngoma mobedo pink design wakare Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende Stima riwo record P Yawanya wauntie kikubed mabor nyakora mgajen kech kai ekumi yudo gik mamit kabisa Ramogi Night Disco maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi local instrumental wawachoni kete manaka Teacher Beach ka Teacher Beach sangwen otieno. Tugo koro eka iyo chacho. Party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachie. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni wakete pilo wacha. Miane ngima nyar kochia. Kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata letre jiere ya ilak chogo. Ok ginyal wei ma ok inyiero. Alo kaero joma hero walo. Alo kaero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia. Teacher Beach ka Teacher Beach sachiel gi dakika 55 otieno. Mana e Ramogi TV. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso, kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero, kendo gi jokwath mapacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV.
Nyakwara Mugiajwang' nyisi ni bang' yueyo madundo tabro bedo kaduogo kod nonro mar gazeta okinyi makawuono. Gisani antiere kae kod jafwambo mandiko ne gazeta mano mar The Star, Julius Otieno. Wadami siso mar ng'eyo gigo mantiere gazeta. Oyawre Julius, ichiew nado okinyi makawuono. Oyawre ahinya, achiew maber. Ruoth orita ba achiew maber aneno odiochieng' makawuono. Mondo wachop anane gima nie oboke. Oboke ma ogol kawuono Standard gi Daily Nation. Aya Nyakwara Mugiajwang' mana kaka iseneno mane wendo mantiere godo okinyi makawuono Julius Otieno. Adwano wachak kod gazeta ma Daily Nation. Kata kamano gazede ariyogi anno ka weche magi miyo pek okinyi makawuono pogore. Daily Nation anno komenyo weche mag somo, bende gimenyo kaka ogai mar obila mano Japhet Koome sani koro nitiere kama teka. The Standard to menyo The Last Supper mano romo manyalo bedo mogika kuom jotend migepe abiriyo ma inyalo gol e tije mano ka jatend piny Kenya William Ruto okawo mar duoko pinya kwan jotend migepe kachiel kod jogoro mongirore e migepe mopogore opogore. Kata kamano adwano wachak kod gazeta ma Daily Nation okinyi makawuono mar mondo mi wane wach momi pek. Mana kaka senyisi Nyakwara Mugiajwang', gazeta ma Daily Nation okinyi makawuono wach magi miyo pek otudore kod weche mag somo. Ndike kae ni heavy burden of new students loan. Kalo ni nyaka sani wang'e ni nyithindo mariwore kod kuonde tiegruok mago mamalo mag mbalariany. Nitiere new funding model magisebedo ka gitiyo godo mar mondo mi giyud hola mopogore opogore. To wang'eyo ni hola makamago Julius nyaka sani nitiere kidienje mopogore opogore ma ichwalo godo hola makamago kimiyo jopuonjre. Mane momiyo seche moko ka japuonjre osetieko tiegruok mare obed mar higni 4, higni 5 kata higni 6, obo bedo kod pek mar chulo hola makoro sirikal chiwo gi sani. Julius. Aparo no higa mokalo nitie chenro manyien mane sirikal ogolo mar amoketo mar miyo nyithindo manie mbalariany loan ama gimoro ka scholarship mapogore gi mane yudo ndalo mane wane school cha. Ng'en choncha ni mi pesa kaka kantie max mane yudo matiro university to nitie pesa mane sirikal mi ke apply mar loan, then kitieko university ama kitieko somo tichako chulo pesa no. But higa mokalo ne sirikal wacho ni formula machono ne ok ber, ne miyo university ama mbalariany mang'eny bedo gope. Aparo no wacho ni gope te ma mbalariany ma Kenya kan go osechopo bilion 60. Koro no wacho ni mondo mi skunde gi ama mbalariany kik bed gope mang'eny kamano, wakel formula manyien ama chenro manyien mar miyo skunde ama miyo nyithindo pesa madhi miyo mbalariany kik bed kod gope mang'eny. Lakini kata kamano kineno boka ni wacho ni chenro manyien mana serikal ama oketono osemiyo nyithindo ama jonyuol chandre kabisa. Kopsa ni nyithindo jonyuol chulo pesa mang'eny molo mane gichulo ndalo mane nitie chenro mano okalo cha. Neno ka giwacho malo ka nyathi nyalo chulo $1.4 kotimo medicine ama kodwa bet daktari, lakini kotiyo kanyo to koro onge tich, koro beta bata dala makata gimitimo onge to pesa $1.4 osedhi mbele. Aparo mana gima oboke ni temo wacho ni somo osebedo expensive. Somo sani kionge pesa maber ok inyal tero nyathini e mbalariany ama private ama kata mana public. Kionge pesa to nyathini nyalo teko school form photo bed kanyo kata bed no kalo piny maber kalure gi chik manyien mana sirikal ogoloni. Aparo kantie ywak mang'eny mag gik madwa ka sirikal kendo otemo review, otemo ng'iyo to kan tindo mang'eny ama jonyuol mang'eny ywak no ok wanyal chung' mae. Ang' matamo kedo review ama ng'iyo chenro ni to wanyalo loso kanye mondo obede mayot ni jonyuol sache mag chulo school fees nyithindo. Nyithindo mang'eny kik bede ot nuko jonyuol gionge pesa matero gi e mbalariany to gikalo piny maber e form 4. Aparo kamano. Wach makamana no komi peke it gazet mar 4, it gazet mar 4 kanyo to mana kaka iwacho ni nyithindo timo medicine biro bedo kod hola kata loan mano mar $1.4 tok tieko somo kuom higni 6. Nyithindo matimo Bachelor of Arts biro bedo kod mano loan mar $384 mano tok tieko tiegruok margi mano mar higni 4 ma gibo bedo godo ka giyudo hola makamano. Kata kamano mago mana peka ma jonyuol nyaka sani podi biro medo bedo godo ahinya to kokalo e new funding model. Wach makamano Nyakwara Mugiajwang' inyalo somo matute it gazet mar 4. Wach machielo momenya okinyi makawuono Julius, wang'e ni ma en ogai mar obila mano Japhet Koome. Japhet Koome nyaka sani koro entiere kama tek ahinya ka tudore koda kaka obila
obila notiyo kod teko mathoth ahinya kuom jong'anyo e ng'anyo mane rowere mag Gen Z obago, mano mar kwedo paro mar chik mar omende pacho kae gi ng'anyo moko magisebedo godo ka gisundo jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi owuog e telo. Nyaka sani nyalo bedo ni en ema nokoso chiwo instructions makare ne obila, mobila otiyo kod teko mathoth ahinya kuom jopiny kosango matimore. To wang'e ni magi duto timore kata bedo ni doho bende nong'ado ni obila ok onego bed ni tiyo kod tear gas kata teko mathoth kuom jopiny. Aparo ni ne nitie kot moro yo Malindi kucha manowacho kamano, lakini aparo ni polis chieng' tich ariyo ne gitiyo gi tear gas. Ne gitiyo kila kitu mane court wacho ni kik gitigo e ruling ama temporary ruling mane ama order mane court nochiwo yo Malindi. Lakini king'iyo boke ne wacho ni ng'at masani chal kagima imenyo kabisa en jatelo mar polis iluongo ni Japhet Koome. Nyocha aluwo debate moro mane timre e Senate, nyocha giwuoyo e yore mag ng'anyo manyo timre Kenya kama lich gi to ng'at achiel mane kuom ji mane giwacho gote, achiel kuom gi mane gidwaro mondo jatend mondo kero gole tich nen Japhet Koome. Wacho ne Japhet Koome en police IG kamano, lakini okowuok oko mondo ng'is jo Kenya gima dhi mbele. Ok ong'is jo Kenya to ji adi mano umia e maandamano ama e ng'anyo gi. Ok ong'is jo Kenya ji adi mano hiny. Ok ong'is jo Kenya kaka security mar Kenya chal. En oling. King'iyo Inspector General mokalogo kata kane ok giwuo pile ama regularly, lakini ne nitie police spokesperson mane wuoyo paro ndalo Charles Owino gini. Ne giwuoyo ndalo IG mokalogo, lakini king'iyo ma senators ne wacho ni IG oling. Ang'o miyo ok ong'is jo Kenya gima dhi mbele. Ok ong'is jo Kenya kata ok ong'is jo Kenya na police nogo jo gima gian kop labda ne gin kamarach ne gitimo gima en oling. Koro jo Kenya ok gikia nang madhi mbele. Nyoro be nyawinjo jatelo mar rito kwe Kindiki wacho ni police and independence institution matin okage kaw orders ama instruction kuom ng'at mora mora makmana koa kuom police inspector general. Matin pressure pod nitie mana kuom Koome mondo wacha nento ang'o momiyo ne jo Kenya machopo 40 otho ama onegi iyo ma ji ok ong'eyo. Ang'o momiyo ok owuo, ang'o momiyo ling, ang'o momiyo ok ong'is jo Kenya no wan kama kop wan kama. Gimomiyo police notiyo magena kuom jogi nan kuom kama. Paro mane pressure manen go. Then king'iyo sani kila ng'ato ng'iyo civil society, law society of Kenya, jo Kenya mangima wacho no en tal kagima nomiyo police teko ama ong'iso gine the shoot ama the team kama mondo jo Kenya umia. Kora paro en adier en under siege ama en on the spot kaka mana gazet ni wacho. To bende adwani wadhi it gazet mar 10 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Kalore ni it gazet mar 10 kanyo aneno ka gazet ni mano mar Daily Nation omenyo kanyo kaka inyalo gol oko e apisi mano gai mar obila e pacho kae. Gimenyo kanyo matuta yore mopogore kaka ng'ato nyalo tiyo godo kata kaka inyalo ti godo mano mar golo ogai mar obila e apisi. Aneno ka giketo kanyo yore 8 ma inyalo ti godo e golo ogai mar obila kata Inspector General mar obila e apisi. No ka wach mokwongo kanyo iwacho kanyo ni Inspector General inyalo gol e apisi ka nitiere ketho ma oketho mano e buo article 245 mano ma kare mar 7 mano mar pen chike ma pacho kae. Bende wacho kanyo ni ng'ata madwaro mar mondo mi ogol e apisi Inspector General kotudore kod grounds manitiere article 245 kanyo nyalo keto petition mare kata nyalo ndiko petition mare ne commission ka bende koro wacho ni ang'o momiyo odwaro mar mondo mi ogol Inspector General mar obila e apisi. Nitiere yore moko kanyo bende Julius. Aparo ngi ng'eny en process mang'eny mar golo Inspector General office, lakini aparo mayot kabisa mana mondo en resign ka pressure ng'eny ka jo Kenya wato okende then koro process no bed mayot. Kineno gima for example Aaron Cheriot man majority leader Senate man ngama chiegni kabisa gi ker no wacho ni chieng' montie mano penjo yore mag nek manadhi mbele yoke Rio Valley kop no neno ka Japhet Koome no link kabisa. Kendo sani bang' wiga 2 ama wiga 3 ka jo Kenya nie ng'anyo poko wuoyo nyaka chieng'. Matiende ni jogi be chal kagima jok man machiegni gi ker ama jo siasa gi be chal kagima ochako jok kode kop ling moseling mang'eny to mang'eny dhi e Kenya dhi mbele mok ber hinyruok nek ma ber ko wuoye kaka jatelo mar obila e Kenya ka.
Mana kaka iwacho kanyo Jaramogi Ajwang' nitiere yore mopogore opogore kanyo mano mag golo oko mano Inspector General mar obila to ang'e ni bang'e ka petition ma kamano osetere od bura ibo bed kichwale ne jatend piny Kenya biro bedo ka loso aput mano mar timo nonro kotudore kod weche mopogore opogore miseyo godo Inspector General kata jatend obila e pacho kae kama bang'e ibiro bed ka ichunge tich to e kinde ma ochunge tich obiro bedo koyudo nusa kata 1/2 mano mar osara mosebeda ka ichule pacho mago duto Jaramogi Ajwang' inyalo somo achiel kachiel mane it gazet mar 10 mano mar gazeti mar Daily Nation mano no mikapo ni in kaka jakenya iwinjo ni Inspector General mar obila Japhet Koome okosebedo katiyo makare tinyalo chwalo petition mari to mana kaka iwacho Julius no nego bed no gwetao Kenya ka pok waneno jatelo moro amora mogwetao kien botingo bade malo unless oriam gema ama gidhi process kaka mwaneno ondike obokeni na kidwa golo ng'at makama ng'en main constitutional office en office manie katiba koro kidwa golo to iluwo na chik ma katiba wachono emomiyo okoyota inyagole lakini kapo no nyalo winjo gima jo Kenya wacho either oloka kotiyo ama go tawon molo tere process maborni Adon wadog chien nyaka it gazet mar 2 mano mar gazeti mar Daily Nation kaloni ni nitiere wach momako wang'a it gazet mar 2 kaito bodhi it gazet mar 3 but wachako it gazet mar 2 nyaka sani koro wang'eyo ni nitiere rowere manomaki e kinde ng'anyo mago mag kwedo paro mar chiko menda mahigani nyaka sani koro dichieng' manyoro ne ochopgi e nyim doho ne gichopo mano e nyim senior principal magistrate mano Wandi Anyamu mano e kinde makoro bila podi ne dwaro mar mondo mi omed dinegi ka koro imedo tim nonro kata kamano nitiere rowere mokadeka magin koro muya no ng'adore negi kata negi faint tok chopo e nyim doho odiochieng' manyoro Julius vijana gene wacho ni gichandre kabisa kop aneno moro ka wacho ni we are dying. We haven't eaten anything since we were arrested. Watene giwacho ni watho inego watu pokwa chamo gimo chako ne makwa chako ne ketwa sel en kop ng'anyo mane wang'anyo Nairobi. Matene ne gin aparo oketgi kama tek kabisa. Oketi kama okinyami chiemo, oketi ng'e kaka sel chalen kama yani kama okinyal gombo tero ng'ato ama okinyal bete. Lakini ineno luoro ma jogi sani ongego vijana gi onge luoro kop kata ka gin sel kamano eno ka giwacho kan Ruto must go life is hard for us wacho no jatend ker nyaka den kop ngima tek kabisa kuomgi to bende gidwaro tije gidwaro nitie gik mang'eny ma gidwaro gionge tich gidwaro kamano gidwaro serikal ogol tax mang'eny gik mang'eny ma moka giyiere go sana gi serikal kaka serikal temo tiyo sani lakini kata kamano nyawinjo ka jatelo Kindiki wacho ni osemak ji ma mohinga 1,000 chako ne ng'anyo gitimre to ng'eny gibi osegol koto ose release moko Law Society of Kenya be osetemo ka aparo ne mosebedo ka represent nyithindo gi ama jok mane ng'anyo gi court mondo golgi mondo kik gibede e policial komdalo mang'any ko Law Society of Kenya nyithindo gi manotimo marach onge na gidhi mana ng'anyo to ng'anyo nitie katiba kaka katiba ma Kenya wacho lakini kata kamano nitie jo serikal ma wacho mage jok mane kwalo ji mage jok mane odonje duke ji mage jokoro tek ng'ama nomuko duka ng'ama nokwalo gir ng'ato to ng'ama ne ani ng'anyo ma onge gima notimo cha en tang'o mikete iye kucha kora paro kata kiterogi e sela ama kiterogi e doho onego ber ka jok matimo investigation ama nonro ong'eyo no ng'ane notimo gima kama mondo kik ket ng'ato gima ne ok otimo ng'eny ital ka gima ne ok otimo gik miwacho gi lakini gin achiel kuom jok ma koro setere e doho ama jok masane ni sel masani police oloro e sel kora paro ne jok matimo nono dwako keto maber kendo keta yanga mondo kik ket nyathi ng'ato otere doho mondo chande iye kucha ka gima notimo marach onge mak mana ng'anyo manong'anyo kop chike ma sirikal temo kelo to nyaka sani waneno ka ni nitiere kwan mano mar 185 mago moko kuom rowere miwacho ka ni gin rowere matindo mane omaki e kinde ng'anyo mago mag kwedo paro mar chik mar omenda moko kuom gi osetere doho to moko
podi nyaka sani odiochieng' manyoro waneno kanyo ka nitiere 18 mane owe thuolo mano koda bonda mano personal bonds mag 10,000 ka nitiere 163 mano we thuolo bende kod personal bond mano mar 50,000 mano ng'ato ka ng'ato. To mana kaka isewacho nego bed ni kapo ni itero gi do mapiyo mondo kik gisandre e od ang'ech. Adwaro dhi it gazet mar adek bende nitiere sigana moro kanyo malit ahinya Julius makata ng'eyo ni in bende ni winje mano tho mar rawera matin ma jahigni 12 mane ochiela kod lisasi 8 mano e kar dak mar Rongai mage kinde ng'anyo mane dhi mbele pacho kae. Nitiere wuon nyathino ma en Kennedy Onyango ma jahigni 12 Nyasaye mar mondo mi oket chunye kama okwe. Wuon Kennedy Onyango miluongo kanyo ni Denish Okinyo nyaka sani koro wacho ni entiere kod buok kalori nodok dala kata kosedok e ode. En nong'eyo to mar nyathine kokalo e wang' jowi noketo news kacha to koseketo news ema koro neno ka min ode mane giwere godo koro miluongo kanyo ni Jacinta Nyango ne ogonduru ka entiere kod lit ka koro otemo lero kaka wuode nochiel kod magina kata kamano sani koro gimanyo ratiro mano mar tho mar nyathigi matin mano wito ngimane e yo ma ok ni kare. Nyathi matin igo bunde amigo risase ndalo 8 Abaro nge malit kabisa. Tongana wacho nyathino ne dhi mana kwa buk. No dhi kuom nyawadgi moro kwa buk. Mondo duogo somi then e diere kanyo to ogoye gi magina risasi ndalo 8. Aparo kuom janyuol ngi malit kata kuom ng'at mara okokucha ma somo story ma somo sigana ni oken gima yot kuom janyuol ma nyathini ma tin malit ma pod nie primary go bunde machal kama. Aparo dok gina oken gima ber to dwa kaka serikal wacho ni gitimo nonro e yo maber ke gitimo nonro e yo moro ma kendo dhi umo gik moko gitimo nonro mag dhi golo adier nyathi nogo bunde ng'ama kama to ma e action wasetero ng'at manonege ne doho wasetimo kama kata ka ber to serikal dwa ko biro kuom okonyo familia ni ko sese kabila gi ang'esa ne gidwa konyo nyathi osetho kuom ungu lit koro serikal dwa ko obiro okonyo kata ka gitimo nonro kamano lakini dwa ka gibiro konyo familia makaman ko man gi maliti se lalo nyathini moro ma ok ber oken gima yot tingo ama bet go chunyi kaka janyuol. Nyaka sani bende koro kinde gichano mar dhi e doho mar mondo mi gimanya chik mar chungo iko makamano nyaka koro familia makama yud ratiro margi kalone ne en gino malit ahinya ka rawera matin ma jahigni 12 nyalo wito ngimane e yo ma ok ni kare kalone nochiele mana gi lisasi to en ne onge ng'anyo no dhi mana kwaye buk en gino malit ahinya. Adwa wadhi mbele wadhi it gazet mano mar abich mano mar gazet ma Daily Nation. It gazet mar abich kae koro nitiere maling'ling ni jatend piny Kenya William Ruto no oloso kod International Monetary Fund mano toka kiro oko kata koso chuo koke e paro mar chika mar omenda mahigani magen kaluore kod maling'ling ma koro wuoka e kar jot mano mar jatend piny Kenya inya to bang' odiochieng' manyoro kamano romo kod jotend migepe kata kamano wacho ni nyaka sani koro nitiere austerity measures mibo bed kitimo mano mar duoko piny ka kitiyo kod omenda mokwongo no wacho no bo chako kod apise owuon nyaka sani koro ang'e ni jo Kenya rito mar neno kibo bed kiketo gi e tim kose mana wuoyo nyocha Josebedo ka wuoyo mang'anyo no IMF ma International Monetary Fund ma achiel kuom grube mamiyo osebedo kamiyo Kenya loan kuom higni mang'eny ne giwacho ni chal ka gima IMF gi World Bank gi moko go emosebedo ka temo dhiro serikal mondo kel usuru moko mokonygi ama taxes moko madiyo ama ma temo keto jo Kenya mondo dhi piny kama. Tineno ka oboke ni wacho nyoro chalo gima ne kero wuoyo gi jatelo mar IMF katemo kwayo gi mondo kik gibed matek kabisa ama kik gibed rigid kuom yore mag omenda ni kopa serikal nogolo finance bill maneno ben keto ama medo serikal pesa maromo bilion 300 gi 50 mag 60 kama. Koro aparo ni chal ka gima oboke temo wacho no en adier kara na IMF ema ne temo dhiro serikal mondo kel chike mane jo Kenya koyiego sana yore mag solo omenda gi Kenya Revenue Authority. Koro aparo ka IMF nyalo yie bagi ket
gik mane chik mane gitemo mi Kenya ama mane gitemo dhiro mondo ker oket jo Kenya e yore mag finance bill kapo ne ginyalo duoko chikego piny ama gi flex gi ket mondo Kenya chul labda loan kuom ndalo mang'eny ama giduoko rates piny gik makamano mondo jo Kenya kik bed gi pek kabisa kaluwore gi golo finance bill manyo kero golo bang' jo Kenya ng'anyo. Kwa dhi mbele mana mapiyo piyo adwa nwadhi it gazet mara auchiel mano mar gazet ni ma Daily Nation okinyi makawuono kama jotenda din Josalama kata Waislama nyaka sani koro kwayo jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi ochop dwaro mar rowere mosebedo ka wuok oko ka ging'anyo rowere mag Gen Z Julius nwang'eyo ni noketo demands mopogore opogore ne piny owacho ma pacho kae nyaka sani koro giwacho kae ni nitiere moko kuom demands minyalo chop kare ma ok ochuno giwacho kae ni do not require constitutional amendment and should be effected without any delay wang'e ni mokwongo en mano mar duoko piny jotelo matiyo sirikal mare aparo mag maker nyalo timo piyo ni nyocha ker chal ka gima nyocha ker oluoro gik makabila kop neno iparo ndalo mane Lin Turi ndalo mag fake fertilizer na jo Kenya go kono ang'o ker ogol Lin Turi tich to fake fertilizer scandal otimre office ama ministry mare lakini no link chal ka gima ker no luoro kop ng'en en ja siasa to ji moko kama ne ministers go wuok e areas manomiye kura mang'eny kora paro ne ji wacho ka chal ka gima ker no luor golo jogo tich ama duoko namba mar cabinet piny lakini sani gi change ma koro kila ng'ato wacho ni gi lokruok ma kila ja Kenya wero ne paro ker nyalo kawo advantage mar gima sani dhi mbele mondo oduok namba mar ministers piny kop king'iyo katiba wacho ni ker nyalo keto ministers mok ng'eny 22 to mok tin 14 lakini sani jo Kenya dwano oduogi piny nyaka 14 ma en minimum en matin mogi kaka katiba wacho aparo konya timo kamano ko ministers jok ma an pesa mang'eny mogi kigolo ker gi jok moko go gin jok ma an pesa mang'eny ma king'iyo PA magin go king'iyo jok magin go mang'eny ma ker nyalo ng'ado namba no kaka standard neno yobok baro wacho ni gitemo ng'ado namba gi 7 then nyalo save pesa mang'eny kabisa ma serikal manyalo ter kata mana CBC JSS ama nyalo dhi counties ama yore mang'eny pesa nyalo tigo nyaka sani bende koro ne jiwo rowere matindo e pacho kae mar mondo mi kik lal geno kata kik gi give up ne kedo ne gigo magiwacho ni gin adiera kalore ne mago gik ma jo Kenya koro nyaka son sirikal mar mondo mi oketa kare it gazet machielo mane it gazet mar 7 bende aneno ka odiochieng' manyoro Julius ng'anyo ne onge e chuny boma ma Nairobi kae ka bende koro iwacho ni nyaka sani koro an easy calm returns to the streets as anti-government demos stations lose stream kalor ni nyaka sani koro rowere go mag Gen Z koro ne giwacho ni nitiere jo maundu manyalo bedo ni osedonjore e ng'anyo mosebedo ka dhi mbele pacho kata dira wasebedo kwa neno ka mwandu mathoth ikwalo dukni mathoth ituro gino mosebedo ka giwacho ni koro bro miyo ni koro agenda margi koro bedo shifted kata gik magidwaro koro ok ing'iyo mana weche ma jogo mosebedo ka kwelo aparo ni mano momiyo nyoro ne okoneno gi streets ama ka ging'anyo e town ma Nairobi gi town moko kaka Eldoret Kisumu yo Mombasa kucha manencha ne ng'anyo lich odiochieng' mar tich ariyo gi wige mokalo lakini gavana nyoro ne odok piny aparo malure gi mana kaka iwacho no nitie jo maundu moko manyocha chal gi mo infiltrate ama odonjo kuom jong'anyo ma onge wach moro amora lakini negi hinyo jo Kenya timo komano jomoko no chuo pala nte jomoko mano makata simbe gi nte duke man jogo odonje bagi ketho gik jim oko ne giwang'o kora paro ne chal ka gima jogi ma okelo sura marach ni ng'anyo mana jok mane mane Gen Z ochako kelo boma ma Nairobi gi taonde moko kata kamano koro akian gi chano pango nango kopanyo kaka wuono chal ka gima kero pango X-Space chalo ndo wuoyo gi joma tindo go e yore mag X ama Twitter machon cha mondo winja ne pachgi aparo nya dibedo wuoyo maber kabisa ma ng'ato dwa konyo to ker dhi nyiso jo Kenya ngo kapone vijana ama Gen Z dhi mondo donjo platform maker owacho ni donjo ko chakre sa paro sa boro nyaka sa 11 odiochieng' ma kawuono wakian kendo ginyalo luongo ng'anyo moro mbele kanyo wakian serikal dhi winjo dhi ling mondo
kero chak timo kaka jo Kenya osebedo ka dwaro ni ogol namba mag migepe, ogol jomoke tich, yore mag corruption ama mag mibadhi bendo tighten. Kapono timo kamata paro no jenzi ok dhi mbele ng'anyo, lakini kapono gik moko kaka mag arambe ma ji dhie mang'any, gik moko kaka mag ang'o ma jo Kenya ne igi owango, kapono gidhi mbele taparo koro manyalo biro nyalo bet maduong' molo kata manyocha okalo ni. Adwa dhi mapiyo pit gazet mar aboro, mano mar gazet ni mar Daily Nation, kama koro jatend piny Kenya William Ruto nyalo bedo kama tek ahinya ka seche moko entiere koda paro madwaro ni ochwala e od bura mar mondo mi od bura okonye e kala ahinya to bills makinde mang'eny osebedo kochwalo e nyim od bura, to wang'eyo ni nyaka sani kinde ka kinde ka wantiere kod jatelo i pacho kae kata jatend piny Kenya ojagombo mar mondo mi obed kod kweth mathoth e od bura mondo kochwalo bill moro amora tikale mapiyo piyo to bedo chik. Kata kamano sani koro nyalo neno matek ahinya. Aparo kalure kaka bok wacho nitie jo od bura mang'eny mosekwam sama mosewacho ni jo Kenya no wakwamos kopono makalo chik mane okuyiego. Koro aparo ni ka ker nyalo kelo kendo chik moro ma controversial ama ma nyalo kelo koko e piny, aparo ni wabunge gi bet motang' kabisa. To mano nyalo miyo president obed gi ok yot kabisa mondo mi gikale. Ko jo Kenya nyalo wacho ok wadwa doko gima nwadoke ndalo finance bill, koro ginyalo bet moluor mondo sana yore ma gineno jo Kenya ok oyiego kabisa nyalo bet tich matek kabisa mondo kero odhir e od bura mondo jogo kala. Aparo maya en story mara madiere en story mara analysis matemo kendo kaka ker nyalo bet tich matek sana ko dhiro chike ama bills ma jo Kenya ko yiego kabisa. Nyaka sani neno ka nitiere jo od bura moro ma bende nogolo pache piny kanyo ma bende dagom mar mondo mi wang'ane ni koro nyaka sani koro jo od bura iwacho kae ni sani koro nitiere dwaro mar mondo mi jo od bura e kinde mang'eny ka gintiere od bura kacha mar mondo mi gikwonga ne gisoma ne mood mar jo piny, ok ni giwinjo ng'ata to ng'e ni ng'ata nyalo bedo ni en jatend piny Kenya. Nyaka sani koro giwacho kae ni it is obvious that MPs were coaxed to vote for the finance bill. Wang'e ni nyaka sani nitiere jo od bura mopogore gisebedo ka giwuok oko ka gikwayo ng'uono ne jogo ma gitelo negi kata jogo ma odak e kuonde chung' od bura magi. Gino ma nyaka sani koro migi luoro ahinya tok neno kaka moko kuom jo od bura noketh mwandu magi, moko kuom gi ne owuone marach ahinya te mbui mopogore. To bende kapod otudore kod weche gi mag omenda, gavana ma Nairobi kae Johnson Sakaja bende koro nyaka sani koro en be naneno ka oluwo gino mane gavana e county mano Mama Kweni, mano Mutula Kilonzo timo, mano mara chungo kata golo oko paro mar chik omenda mano ma county ma Nairobi. Mano nego be ni medo usuru mopogore mano nego be ni juoge county ma Nairobi ka mondo konygi e chopo dwaro mano mar budget magi ma county ma Nairobi. Wacho ni nyaka sani kaluore kod pek mar ngima to kaluore kod kaka jopiny nokwedo paro mar chik omenda mar sirikal mamalo, luor ni jo Nairobi bende nyalo balo kode ka seche moko en bende koro ka okang' mar medo gi usuru mopogore. Wach ma kamano nyakoro Mugia Jwang inyalo somo mane it gazeta mar aboro, mano mar gazet ni mar Daily Nation. Nitiere machinglo moro mane aneno kae madagom mar mondo mi wang'iane, machinglo mantiere it gazet mano mar 16 mar gazet ni mar Daily Nation. Machinglo ma kamano king'iye Julius in korka korea ke ni nyalo interpret e yo machalo nade, nikech ang'eni gin mana weche matimore pacho kae gi sani ahinya to od bura mamalo mano mar senator. Nyaka sani koro senators osebedo ka goyo korgi ni wane jomo osebedo kwa tiyo ne jopiny e yo makare, wasebedo kwa winjo dwaro mar jopiny, gisebedo ka giseyo od bura ni od bura to winjo mana sirikal ginok gilu pach jopiny. Machinglo ma kama king'iye nyalo interpret nang'o korka kore. Then gitemo wacho aparo king'iyo kama gitemo wacho ni Senate wacho ni gin upper house lakini katiba okome gi chik manyalo miyo gibed kaka upper house kaka ma Senate no pinje mamoko go. Ineno ka gima mano chal nen katiba temo dhiro ot mar Senate thenge ama timo dhiro ot mar parliament thenge kalure gi penje mosebedo mane men upper house to mane main lower house. Then ineno ka penje chal kagima gitemo keto wajumbe yo moro ma wacho ni gin machal nyanga machal gin jok ma wuoro orgi machal kamano. Ineno mamalo ka chal kagima en speaker Kingi, aneno ka chal kagima keto speaker Kingi malo kanyo koro en upper house to jogi ton piny jok man piny gi chal kagima gin wanyama ama gin animals. Aparo ma en ngero ma jogi temo golo
kaluwore gi madhi mbele bunge osebedo ka nitie goruok e kind National Assembly. Koro nyoro neno ka senators temo wacho National Assembly jok manokelo shida e Kenya mangima emomiyo ng'anyo manyocha otimore ni obede. Wacho ni gin mana kalo chike mag finance bill kata ka jo Kenya ne ok oyiego to gin gidhi mbele to gikalo chike but ne ok giling ama ne ok giwinjo gima ne jo Kenya dwaro. En goruok mantie e bunge ama e parliament. Hai nyakwara moge jangin be ninyalo ng'iyo machinglo makamano mar mondo mingiswa ne ni korka kori inyalo interpret e yo machalo nade kalore ni weche mag machinglo wanyalo wacho ni pach jagoro opogore gi pach janeno gi kaka ngato biro bedo ka interpret inyalo ng'iyane mar mondo mimbi ne ane ni into interpret e yo machalo nade mitanitere wach momako wangi gazet ni ma Daily Nation Julius kapok wadhi gazet mar The Standard aparo ng'any gi wasewuoye gik mang'eny kabisa gin mana yore mag ng'anyo yore mag ng'anyo mag Gen Z gik ma jo Kenya dwaro mondo sirkal otim mondo jo Kenya winje yo bro mayot kaka gidwaro mondo gibed. Aparo ne gazet ber dwa ka kidwa somo to ober sigana beyo yie ka. Nyakwara mugejo ankora dwa ni wanonie kata walidnie matin gazet mar The Standard okinyi makawuono gazet mar The Standard thun wach magimiyo pek okinyi makawuono gin gindike ni the last supper nyalo bedo ni e chiemo mogik ma moko kuom jotend migepe kaachiel kod jogoro mongirore no chamo odiochieng' manyoro e romo mane gibedo godo kod jatend piny Kenya William Ruto mane kar jot mare ma State House bore Nairobi kae nyaka sani koro iwacho ni nyaka sani koro nitiere paro mano mar duoko piny anno kae kondike kae ni jatend piny Kenya obedo pushed to the wall kotudore kod weche go mag wastage kaachiel kod extravaganza miwacho ni nyaka sani koro nyaka koro duok pinya kwan mag jotend migepe mage kendo kineno picha moket kanye en picha ma koro gibedo pinya ng'eni moko kuomgi nyalo bedo ni chunygi koro likore ka koro gikia ni ng'ama ibiro bed kigolo to ng'ama biro bedo kadong' Julius mana dier kabisa kopa mana kaka ne wawacho chien kanyo ni jo Kenya osebedo ka temo ywak ni nitie pesa mang'eny ma serikal tigo e chulo salary ama chulo jotelo mang'eny mane serikal sana jotend migepe gi principal secretaries to ging'eny ma ok konywa duok namba ne piny mondo jo Kenya owinjo yot matin mondo wakan ama wares pesa moro manyalo konyowa timo project ama nyalo konyowa chulo go ma Kenya ngo nyalo dhi counties nyalo gero hospital kae kura paro ni jo Kenya dwana kuom jotend migepe 21 masani nitie kero duoga piny nyaka 14 matene kigolo man tutaka gi mantie jotend migepe 7 manyalo dhi koro labdo nyalo golo gitemo no kel manyien 14 amo nyalo kala 14 ogol jomoko to we moko to kel ji moko manyien koro luwre kako dwaro then king'iyo principal secretaries gintie principal secretaries maomo 51 e Kenya ka principal secretaries salary mare hao 1,800 king'iyo mano gi security magin go king'iyo mano gi PS magin go king'iyo mano gi advisors magin go jogi kawo pesa mang'eny kabisa ma serikal makapon ker nyalo duoko namba no piny ginyalo save pesa mang'eny molo masane gitigo mondo mago be nyalo dhi yore moko manyalo konyo ma serikal wacho ni manyalo konyo serikal manyalo konyo jo Kenya e yore moko mabeyo kaka mag county hospital gik makamano koro paro kapon ker nyalo luwo gima jo Kenya wacho kendo gima senators no wacho bunge mondo dissolve cabinet oduok namba piny then aparo ne nyaka jotend migepe bed wasiwasi kopikian ker parango teno nyocho wacho ni otimo soul searching mondo ne to jogi gikonya koso gikonya koro nitie wasiwasi manyaka jotend migepe gibetgo ato bende wang'eni dwaro mar Gen Z bende ne nitiere ni kapo ni jatelo to chin mibadhi mieni okonego bedi ni bedo apis mora mora e pacho kae wageno ni mano bende biro bed ka ing'iyo e kinde ma koro igolo moko kuom jotend migepe tijegi magimako sani it gazet mar 2 mano mar gazet ni mar The Standard bende nyaka sani koro nitiere kaka rowere mago matindo mago mag Gen Z ano ka gazet ni koro ndiko ni negi tungo wende mopogore opogore ma koro ne gitiyo godo e kinde mag ng'anyo e pacho kae nitiere rawera moro ma bende aneno ka nodadhoge kae wacho ni ka entiere kod paro mano mar were wi onyalo kata tiyo kod dakika 10 kende mar mondo mi ondik werno piny kendo dhi e studio mar mondo mi ogole kata kamano nyalo wacho ni rowere mag Gen Z no wuok oko mar nyiso dwaro mar gi yore mopogore opogore mana dier aparo ne wende
kama king'iyo wende nitie poems, nitie gik mang'eny, nitie posters mane gigolo matemo nyiso ni ok wayie gima serikal timo. Gin yor mana mag ng'anyo mar oro message ne serikal ni ok wayie gima osebedo kadhi mbele serikal gi yore mag usuru, gi waonge tich, waonge ang'o, gik ma kabila go. It gazet mar adek bende nyaka sani koro ang'eni e kinde mane ng'anyo mag Gen Z ochako, ang'eni kokalo e yore mag tudruok ahinya to mago mag X. Nyaka sani koro niwacho ni ng'anyo mar Gen Z ma kamae koro gima ostiae apa en kotudore kod set books mane gisomo ka gintiere e high school. Magi wacho ni set books ma kamago ne nitiere kod puonj makare ma koro miyo giwuok oko, giwacho ni wan kaka jopiny wanyalo kedo mar mondo mi wayud ratiro marwa. Aparo set books ne mi ng'ato bet modhil, ng'ato min ka ng'ato odi kabisa to kibet modhil tinyalo ng'eyo rice ni gin kara kama rice na chope. King'iyo kaka giwacho ka ni tebuk mang'eny, Mr. Ikimea aparo ni giwacho ni, aparo ni book man nasomo ne wacho kaka imbe ni somo mago nitie moko mana somo lakini ok an Gen Z. Aparo ni en adier, gin buge ma kisomo to mi ibedo gi dhilo moro e chunyi, wacho ni kara ka timo kama ni jatenda ama kodi ya kama tanyalo timo kama mondo abed free ama mondo abed gi rights ama mondo ang'e rights ma monego bed an go kaka japej ma kawaida. Aparo na en adier kaka oboke ne wacho to nyocha benjo ka Senator Moses Kajwang' wacho ger kabela no nitie set books man thindo osebedo ka somo ka chakre chien kanyo nyaka sani, gin set books ma miyo nyithindo bed modhil. Magi yani ging'eyo ni society chal kama, koro kwatimo kama eka lokruok nyalo bede. Aparo ne en adier. Nitiere rawera moro kae John Mwangi masomo USIU. Nyaka sani wacho ni en set books ma kamago ne osomo mar mondo mi okala penja. Kata kamano nyaka sani koro wacho ni jondiko mano ndiko set books ma kamago koro ne ikogi ne gino ma ginyalo kale kinde mabiro mbele. Achiel kuom set books ma bende nomako wang' ji en mano Kidaga Kimemwozea ma bende ne owuoyo ahinya mane yor tudruok manyasani mano mar X kata maniluongo ni Twitter chon. Kaloni ni set books ma kamago koro osemiyo rowerego bedo modhil kendo sani koro giwuok oko mar kedo ne ratiro margi mar mondo mi giyud ratiro margi. To gisekedo adier ka dir ker bakerwe pend chik mar manyo menda. Ok en gima ne yot, ok en gima ne yot ahinya. It gazet mar ang'wen kanyo mana kaka wasewacho ywaruok manitiere e kind od bura mar Senate kod od bura mano mar National Assembly. Nyaka sani koro senators seyo od bura mamalo kuom gine ma koro ne gimiyo rowere wuok oko ma ging'anyo e pacho kae. Anno koket kae senators mopogore opogore. Achiel kuom ranyisi wantiere kod senator ma Homa Bay mano Moses Kajwang'. Nyaka sani koro wacho ni gin kaka senators thicho oko governors maderoma Beach. Openjo od bura mamalo ni gin bende gisiemane ni gin joten migepe mage magisethicho oko. Ni nyaka sani nyalo bedo ni od bura tiyo ne sirikal mamalo kar tiyo ne jopiny. Aparo mane debate mane nitie odiochieng' manyoro goriecha e ot mar Senate. Gisebedo ka giwacho kaka National Assembly ne ok owinjo gima ne jo Kenya wacho, ne giwinjo jokwayo ma jo Kenya, ne gitimo public participation mane gimanyo pa jopiny e yo mar finance bill. Jo Kenya kila ng'ato mane dhi kanyo owacho ni chik ni rach wagole oko, lakini ne ok giwinjo, gidhi mbele kendo gikale. Koro giwacho ni kanyo maparo nitie shida e od bura mar National Assembly mantie shida emomiyo jo Kenya nodhi e ng'anyo manyocha waneno ni. Senator Makisi bende nyaka sani koro wacho ni nyaka koro wang'e ni piny Kenya ok en mano kambi kaka jalup jatend piny Kenya nowacho kaka ne gihango donje telo ni en kambi ma ng'ato ka ng'ato nyaka bed gi shareholders. Wacho kai ni ma en piny manitiere kod jo Kenya milion 50 to ja Kenya ka ja Kenya nitiere kod ratiro maromre kendo nyaka koro kawgi maromre ni jo Kenya duto. Senator Manandi mano Samson Cherargei en bende wacho kai ni nyaka sani koro nyiso jo Kenya ni od bura nyalo bedo kumora amora pacho kae kendo nyalo winjo dwaro mar jopiny. To wacho ni deber rowere dino yienegi odonje od bura iyo moro makare. It gazet mar abich bende nyaka sani koro aneno ka jo Kenya mawuok e pinje maoko gin bende koro ging'iso jatend piny Kenya ni owinja ne dwaro mano mar Gen Z ka ok kamano to ging'ise mar mondo mi ogwe tao. Aya, nyicha somo mano ndiko ma indiko ni nyaka sani koro jo Kenya modak e pinje maoko gin bende koro giyuaka ni keto ngima matek e pacho kae gin bende hinyogi. Mane momiyo gin bende gisebedo ka giwuok oko ka ging'anyo kalore ne kinde ma ngima oridore pacho kae to nitiere gino miluongo kod dongere ni black tax. Mano makoro gioro pesa pacho kae mar mondo mi gikony godo jo Kenya. Gino ma giwacho ni gin bende kelo negi pek mar ngima. Aparo ni ma momiyo
ker nyaka kaw action, ker nyaka koro ti e yo ma jo Kenya dwaro no ti. Ka jo Kenya dwaro ni gol ng'ani e tich, kok ng'ani jami badhi ama ng'ani osebedo ka sungo me umen go, ng'ato rwako samar $1,000,000 warwako wache marom kama, jogo gole tich, gidhi gisungre oko kucha ka gionge ofis mar serikal. Mano gima jo Kenya sani dwa mondo ker otim. Wore mag wuoyo no gidhi wuoyo ex ber ok rach, lakini o act, otim gima jo piny dwaro mondo otim, mondo chunygo bed mokwe. It gazet mar Aboro bendi wacho kanyo weche mag sa ma jod bura kaachiel kod jotelo mantiere sirikal rwako. Gazet ni mano mar The Standard, it gazet mokwongo kanyo ne gindiko kae ni welcome to world of super rich leaders you elected. It gazet mano mar Aboro kanyo kendo koro gindike mamit mogik. Gindiko kanyo ni filthy rich ruling elites vomiting on shoes of poor and hungry citizens. Jatelo koserwake telo bang' thuolo matin en koro piyo mana gi ndege. Entiere kod fuel gazla mano nyamburko maduong'. To ja Kenya ma represent to hinyore matamra gi nono. Gino ma Gen Z nowacho ni oyo ok wabi yie mar mayo timore. Aparo nyocha wasebedo ka waneno ka mjumbe ma kanyo to yier onyiewo nyocha winjo ka Senator Boni Halwale wacho ni nitie mjumbe moro yo kor gi kocho onyiewo ndege, onyiewo chopa. Ng'enyiewo chopa ok en pesa matin $300,000. To in mjumbe tich mitiyo no moro ng'ato gena onge company ma ng'ato ng'eni go, onge tich moro amora ma ng'ato ng'eni go mak mana bet mjumbe no. Ineno ka jomoko chopo yo tich yo office ni to bang' ndalo matin koro giriembo geche madongo. Gisenyiewo ute Nairobi gi taonde moko mopogore opogore. Matin ngima gi olokre kuom ndalo matin. Kop king'iyo sara ma giyudo ok en pesa manyalo miyo ngima gi lokre kamano. Koro jo Kenya temo paro ni jogi wayiero to gidhi manyo pesa, gidhi timo yore moko ne kare mondo giyud pesa ma piyo piyo mondo gimew to wan to wachandre piny koni. En adier king'iyo ute wajumbe, king'iyo gik ma giriembo, king'iyo ndeke ma gisenyiewo, ng'isi ni nitie problem moro kama ma ok ber. Chal nitie yo moro ma serikal dwa kodiyo kop ok ber ka ng'ato yiero kawuono to bang' higa achiel osenyiewo ot mar $300,000, osenyiewo ndege, osenyiewo en koro mew molo kata mana ker wegi. Aparo na en gima nyaka jo Kenya wuoye, en gima nyaka ker be kaw action mondo ng'e ang'en to sana EACC gi gik maluwo body maluwo yore mag mibadhi ng'iya nen to ng'ani osara moyudo romo mondo nyiewo ndege kuom higa achiel mosebedo ofis ama te ber mondo nyiewo ot mar $1,000,000 kuom ndalo matin mosebedo ofis ni. En gima jo Kenya ok mor go, taparo en gima ok mor kila ng'ato e Kenya ka. Andoro no dhi it gazet mar ochiko, mano mar gazet ni mar Daily Nation kama duol matayo weche magiere pacho ka IEBC nyaka sani koro odhi nyaka doho mano mar Suprema. Ka koro dwaro no sumne gi paro ahinya nyako tudore kod weche mag kiewe pacho kae. Nyaka sani koro giwacho ne timeline mano mar reviewing boundaries oserumo. To ang'eni nyaka sani koro kuom higa achiel koro IEBC osebedo katiyo maonge jakom kaachiel kod commissioners auchiel. Julius. Aparo ni higa mokalo January mane Chebukati commissioners moko we tich ama o retire, nitie moko mabe no resign, moko be no gole tich. Lakini king'iyo katiba to wacho ni nono gben IBC timo yore mag boundary dwe mar adek mane deadline man higa ni dwe mar adek mano nosekalo matin no wadhi oko mar pen chik ama constitution. Kop king'iyo katiba wacho ni between higni 8 gi higni 12 no gben IBC otimo yore mag boundary sana mag constituency mondo ging'en to ka jiman constituency gi ng'eny ginyalo split constitution mondo bed ariyo to ka jitin ginyalo riwe moro mondo gimakre achiel, lakini nosekalo. Koro CEO mar IBC iluongo na Marjan ne odhi e court katemo penjo court to watim nang'o, wanyalo timo boundary review ka onge commissioners onge sanya kanyo od buro kalo chik mar IBC manyalo kendo miyo gichak yo manyien mar manyo ka ginyalo kelo IBC commissioners manyien. Koro paro ni en gima Supreme Court nyalo wacho, but kata kamano en oko mar pen chik kop ndalo no makatiba wacho nosekalo dwe mar adek. Koro akian Supreme Court dhi wacho nang'o kaluwore gi kalo
period mane osekal dwe mar adek higani. Haya, weche mag somo bende aneno ka gazedni mar The Standard omenyo ka nyaka sani koro mano migawo mar somo kokalo jagoro mongerore migawo mar somo Belio Kipsang wacho ni chenro mar gero kilese mag JSS mago mag grade 9 kochopo dwe mar achiel higa manyien biro bedo koyudo koseger kilese 16,000 kowacho ni tielo mokwongo mano mar gero kilese 9,000 mago mag grade 9 osechako e skunde mopogore opogore ka bende koro chiwo siema ne jotend sikunde mondo kik ti maracha kod omenda moket tenge. Nyaka sani koro nitiere omenda maderom bilion 9 moket tenge ne gedo mag klese mag grade 9 mane bwo lai manyien mar somo kata mano e skunde mag sekondar manduno. Julius, wach ni mogik ka watieko nonro mar gazet. Aparo ni ber ka wawinjo gima kero dhi nyiso jo Kenya e Express makawuono kochakre saa 8 nyaka saa 11. Aparo mana gima dhi bet maber ama maduong' mogik mawinjo kaka ker dhi wacho be jo Kenya gidhi wang' kamano giwach gokin Express ma ng'ato ok neni inya wacho gimoro amora. Wadhi winjo ka jo Kenya dhi wacho pachgi ni ker direct kose jo Kenya tema dhi luor ok agedhi wacho gima dhi wacho, lakini aparo ni generally to gima ber kawuono en luo stories mag jok ma naneno story moro malit mag jok ma nonege yore mag ng'anyo osechak hikgi to jok moko mane kao mili ama body mar jok manothogo e mochari mopogore opogore Nairobi ka sana city mochari. Aparo nen gima lit to gima koro lit kabisa ni sirkal koro okuwo e yorego. Ng'ato osenego watne, ng'ato osenego nyathine, lakini sirkal oling. Kendo king'iyo statements moko temo wacho ka gima jogi nokoso malich dhi maandamano. Aparo en gima ok ber to dwa ka sirkal oling ama odok e piny matin mondo okony jo Kenya ma nie shida ama manie problem machal kamano. Erokamano ahinya Julius Otieno kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi bi walid ne nyaka Ramogi Ajwang' nonro mar gazet kata gazet penjo en ni e kinde ma koro jatend piny Kenya biro bedo e Express. Obo bedo host koso obo bedo guest mane penjo makoro rowere nyalo bedo ni penjore kalore ni kacha ibiro bed ka ichiwo thuolo mar wuoyo kaachiel kod winjo gigo mar rowere wacho. Yiena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sane bang' yueyo taduogo koda twak mokwongo e chenro mar piny. Kik idhi mabor. Kati ya watakaofutwa machozi na mimi nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Hakuna tena cha mikosi ni kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Komando wa Yesu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*381#. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asante sana. I told my brother kuna kamzee hapa kanakaa kifo na pesa imeshikana. My brother kaniambia speed plus quality mlete Kenya hapa tunaweza hongana tuspidishe harusi ya kuoa asubuhi ya kufe saa 8. Oh my God. One day he started coughing. My brother told me, in the addiction world it's just rough. And you got to be rough to survive. Watch this story and more real life stories exclusively on Citizen Digital. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher kaul gil, yini biro timang'o? Kare. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5 ne in kanye? Baba in bende ni wuonda kai.
Weche hera medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo iniwuog e odni sani. An nasechiko iko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avatar. Ewi magi duto, nyaka joot achiel chung kanyakla. Ere kaka unyalo wacho nwa joma richo ka? An awinjo ka an gi wich kuot mang'eny ahinya. Adwaro ni mondo atemo kaka untie kae. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso, kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero, kendo gi jokwath mapacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato, mustard. Solo osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' ngeso chakre saa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV. Nyakoromogi jonga geno no kinyi mari dhi mbele yo makare gi thuolo ni kora sebedo piny mar mondo mi atai e twak mokwongo e chenro mar opinyo kinyi makawuono. Ntiere kae kod jahocho wadwa twak utudore kod dang'ni mar paro bang' ng'anyo kata tok ng'anyo. Wang'eni ng'anyo mane otimore e pacho kae mano mar sundo piny owacho mondo okiroko paro mar chiko menda mahigani ne okelo hinyruok kaachiel kod thoe mag oganda mopogore opogore e pacho kae. Nyaka sani ji moheo kata maderoma 40 nowito ngimagi kaluwore kod ng'anyo makamago. Ji moheo 350 bende nodong' kod hinyruok mopogore opogore. Twang'e ni ng'anyo makamagi notelnegi kod rowere mag Gen Z. Twang'e ni rowere makamago ema moko kuomgi nowito ngimagi e kinde mag ng'anyo mane waneno e pacho kae. Ng'anyo mane osebedo kuom thuolo mar jumbe 3 koro. E kinde mar rowere gi nowuok oko mar mondo mi ging'anye ka nitiere jowete maggi manotho, nitiere jowete maggi mane ohinyore e kinde ng'anyo makamano. Ere kaka ginyalo bedo ma onge dang'ni mar paro? Kalore ni weche makamago nyalo kelo negi dang'ni mar paro. Kalore ni nyalo bedo ni ne intiere kod ng'ato e kinde ng'anyo kacha, to tok ng'anyo makamano wito ngimane. In kaka dhano inyalo bedo kod dang'ni mar paro matin. Ere kaka wanyalo kedo kod dang'ni mag paro makamago? To ken mana mano kende, wantiere kod jonyuol ma bende owito nyithindgi e kinde ng'anyo makamagi. Nitiere moko kuomgi ma bende sani koro nitiere ute thieth kapodi gikale thieth mopogore opogore. Moko nosetimnegi bero, moko pok otimnegi bero. Magi duto nyalo kelo dang'ni mag paro. Ere kaka ginyalo kedo kod dang'ni mag paro ma obiro bang' ng'anyo? Mane momiyo kinyi makawuono antiere kae kod jahocho Lois Okelo. Wadwa timo twak kod rowere mar neno kaka ginyalo dhi mbele tok ng'anyo mane gibedo godo kuom thuolo mar jumbe 3 ka gisundo sirikal owinj dwaro margi. Oyawre Lois, ichiw nado kinyi makawuono kendo machiegni twak. Achiw maber Joyce, kendo erokamano kuom paro ni mondo wawuoye kata wasome wach kalure kod dang'ni mar paro nikech piny ok osebedo maber ahinya. To mokwongo yiena mondo elo johocho ma wan go e association ni waor hocho makende ne familia ma osewito jogi. Tok mana mowito ji kende, nitie jogo mowito mwandugi
kendo gin mwandu machalo ma e ngimagi. Koro seche moko inwang'o ka obedo matek nikech ka ng'ato wito mwandune pod ochal mana gi ng'amo wito kata mana nyathine kata jalno mohero. Ero kamano nikech ineno ka jonyuol mang'eny kata ka giywak ka iketogi e rameny to giywak tinwang'o kowacho ni ne nitie kaka ng'enygi ne nitie mane temo ni mondo nyithindgi kik dhi. Koro gitemo moro nawinjo ko temo galo nyathine koore mondo omi seche mondo dhi okal to nyathino nodhi otimo gigo mapiyo piyo ma koseduogo motimo maber ta koro wuok. Jonyuol mang'eny bende kwang'iyo nikech wasebedo ka wawuoyo e mbui kod johocho wetewa mosechopo kuonde machalo kamano e familia ma kamano to iyudo ni ne nyithindo kowacho negi kata kuma ne gidhiye koro ne giwuok awuoka to ne nitie luoro. Koro bang'e nitiere moko mane koro chako kata luongo nyithindo mondo koro duogi ka gineno ka koro tulo koro dhi marach. Koro inwang'o ka kwachako kod jonyuol ibro nwang'o ka janyuol koro bedo kod achiedh nade kata ochalo ng'ama koro ywaga ng'e kendo obedo gi lit ni dinatimo moloyo kaka natimono mondo nyathina ni ok ne dhi e ng'anyo ni endi. Tinwang'o ka kuom nyithindo to nitie gik moko adek ma nitiere ngima rowere mana kalure kod chwech kendo kit chwech mar paro kod obwongo mar dhano nikech pile pile awacho ga no obwongo en gima ngima kendo tiyo kalure kod higni otiyo kalure kod rika. Nyathi matin, nyathi manie diere, rawera, ng'amuti obwongo ne tiyo mopogore. Koro ng'eni nyithindo marowere gi achiel kuom gik ma ginyalo timo en ni kata bed ni tek manade kata gimoro dhi marach manade to ka nyawadgi time to koseyie kode mokone mogone kore ni weni mtu wangu tibro nwang'o kobro riwre kode. Koro omiyo samoriwre gi nyathi wadgi no to ae odhi owito ngimane tinwang'o kobedo kod buok kendo en buok manyalo bedo marach ne koro bang'e no to gik moko ariyo nyalo timre. Onyalo buok mowe kata onyalo buok ma koro dhi gi mirima koro odwa timo gini nikech en bende koro chulo kuor. Taparo ni Joyce mane gima timre sani nikech ing'eni buok manotimre cha ne waparo kaka jomadongo ing'eni koro ng'ama duong' to koro ng'iyo gik moko e yo mopogre ne waparo ni koro ng'anyo bro dhi ok bi dhi mbele tineno kama ne gimotimre. Koro achiel kuom gima wang'eyo ni timre en ni jowere koro dwa ni mondo gichul kuor kendo gidwa ni mondo koro gitim gini ma kata ka koro gilalo ngimagi to gin giwegi ing'eni nitie Kisungu luonge ni personal fable to ochalo kama ni gin gichalo joma neno ngima ginie drama moro mar ngima. Koro drama mar ngima ni ochalo ng'ama ineno ga kagiwacho ni we are doing life koro ok ong'i mbele. Koro in sama ineno ni nyathina ni ok nie mbele asechulo school fees. Ok ni kata mbele seche moko bende gintiere kod paro moro ni en onge ng'ama depend kuome. Nikech moko kuom gi onge kata nyithindo manyalo wacho na baweyo nyathina ni chien en kende kaka en no. Koro ng'eni en ochalo ng'ama timo drama mar ngima. Ting'eni drama kitimo mar ngima ti inie ng'ama ing'iyo ine ng'ama wenge ng'iyo kech ine main figure ine actor ma kanyo no. Titimo gik moko nikech nyaka itim gigi ma kila saa ji neni ji ong'eyi ji wuori ji neno gik moko kuomi. Koro mana kaka iwinji wacho no en obro wuok to obro dhi to ang'e koro chandruok dong' mana gi janyuol moseketo mwandune manigi chenro kod nyathini maparo ni nyathina ni ema chieng' moro kosomo bro timonwa kama nyathina ni kobedo nyathi malong'o to bro bedo kama to giting'e ni gin gitimo life they are doing life. Koro inwang'o kama gin gik ma gin pachgi ka oduogo ma koro oyudo ni jowetene osebedo ni jomoko wito ngimani tipo ka koro odonje gik ma koro odwa geng'o go paro dang'ni mag paro nikech
achiel kuom gik mabiro timre ni nindo biro bedo matek. Obiro bedo ni sa te koparo nyawadgi kata mane gidhigo ni to onyalo bedo ng'ama koro ok chik rated gi gik motimo kata wach ni somo girgi nyalo bedo ni matek. Dhi yudo Joyce ka koro gichako donje yedhe mamero ji kata gimoro amora manyalo miye ga onindo. To koro bang'e ni kosechako donje yedhe mamero ji kata mna yadh nindo, moloyo nyithindo manyiri jakaw sleeping pills, gikaw yedhe mamiyo gi nindo. To inwang'o ka koro ngimane chako ka koro rochore. Koro gik moko monego bed notimo ok otime yo malong'o. Koro janyuol koni nigi dang'ni, to en owuon en bende en koro gi chandruok mokel gi dang'ni mar paro. Emomiyo wakwayo kaka johocho kendo watemo kata mana ne jonyuol, to emomiyo wagoyo erokamano kata mondo mi iket chenro makama, uket chenro makama ni nyithindo gi kane nyawadgi moro odhalo ngimane, to watemie kabisa mondo oyudie thuolo ma inyalo wuo kode e yo moro maber, nikech wuoyo no kende onge yath, onge sindan madichuo obwongo kata paro mar ng'ato, to mana wach bedo ni ng'ato nyalo bedo mawinji mo onyise gik manotimre gi kata kaponi noneno ka gini timre, to kowacho gigo to obro bedo kod konyruok. To mar ariyo, gin rowere, ang'eni moko nitie mawinjowa, ginyalo bet kama achiel, ginyalo keto put margi achiel, to giwuoyo to giwacho gik manotimre gi parogi, to mano kende biro kelo konyruok maduong' kabisa. Nikech ka ok otim kamano, to wabiro po ka nyithindo gi koro kendo gilokre jok moko ma koro tiyo gi yedhe mamero ji, somo koro ginyal dhigo mbele, kata mna tich malong'o bende koro ginyal timo. Iwacho kanyo makare ahinya Lois, to bende iwuoyo kod rowere gino ma ginyalo timo gi sani. To bende wang'e ni nitiere jonyuola ma nyaka sani bende gin bende ne giwito nyithindgi e kinde ng'anyo makama. Katiyo kod ranyisi, nitiere rawera Kennedy Onyango ma jahigni 12, ang'e ni winjo sigana makamano. Obila nochiele kod lisasi 8. To en nyathi matin mane ok odhi e ng'anyo. Ne odhi mana kwayo buk e ir osiepne mar mondo mi oduog ot osom. Bedo hawi marach ni masira makamano nojuke mochuo wito ngimagi. Kendo wuon mare nong'eyo mana tho mar nyathine kokale wang' jowi. Enochopo ot godhiambo koyawo TV to winjo kani oneno minode kalero kaka nyathine ne onegi. Ng'e ni jonyuol makamago bende nyalo bedo kod dang'ni mar paro. Gin to ang'o ma ginyalo timo gie sani kaluwore ni koro en gima rach ni masira makamano chopo negi? Joyce, kana aneno miyono kendo kiwinjo gik mowacho, to inwang'o ka lit ma en go nitie kumo yienge lit neno. Nikech sasa ma tho wuok moruombre gi ng'ato kamano, kendo tho mapoya kamano, to inwang'o ka nyaka ng'ato yiengie lit moro, to naneno kodwa nitie kama no yienge lit. Koro lit neno kano yiengo moketo ywagruok, to inwang'o ka koro ber ahinya ahinya, nikech kata mna sani pod watemo lalre kod johocho wetewa, mondo ber kabisa mondo ochopie e hocho, kata obedo hocho mar jolony, to bede gi ng'atno manyalo biro mondo wuoye kode, kata joma nyalo wuoyo kode. To joma ni alwora mar mamani, awacho kama nikech koro wadwa konyore, ni mamani nigi penjo, ng'at makamano nyalo bedo kod penjo, to penjo gi eki onge tiende mondo item ni dwa duokogi. Iweya to wacho gik mowacho no, kata ka en oywak ne ng'at obed sirikal, kata oywak ne nyathi, kata oywak ne en owuon, tibedo ng'atno machiko ite. Ka in but ng'atno machalo kamano, tichika iti, to iwuon inyalo bedo kod adieri, tiwacho ne awacha adieri ni ing'e ni an to kanyal bedo gang'o, ok anyal bedo kata gi duoko mag penjogi, nikech tho en gima koro gima ok inyal loko, nikech ok inyal loko, be ok iyienge kata ne Nyasaye, en ni thono. To bang'e kobedo kod jok musiko winje kamano, to onge ng'ama temo ni mondo koro omiye solution. Tibro nwang'o ka chunye duogo, kendo obedo koro ng'at manyalo bedo thuolo, tae pache koro duogo, tae bang'e no endo, to ka ng'ama kamano chako neno ni ok onyal nindo, to ok onyal chiemo maber, to odwa ni mondo obed kende seche duto, to onwang'o ka oywak seche te, to koro dwaro ni mondo koro miye hocho mar jolony. Ka nindo tamore, to chiemo tamore, to ywak ng'eny,
to koro onge gimonyalo timo malong'o to koro ber nikech ka ng'ato tuo kata sani kituo kamoro amora tidhi adhi osiptal koro kata kodhi e kuonde mag thieth obed dispensary obed health center sani gitudre kod johocho ibro miye hocho. Atang'ene kinde ma magi duto timore ilero kanyo makare kaka jogo ma rowere nyalo bedo katimo jogo manowito nyithindgi kata nyithindgi noyudo hinyruok nyalo bedo katimo to nitiere grup mag nyithindo madhi e skul ma bende wachni mar ng'anyo osebedo kajukogi nikech wang'eni kinde ka kinde koluong ng'anyo e pacho kae to iwacho ni nyithindo madhi e skul kik dhi e skul kalore ni nyalo dhi e skul to ng'anyo kochakore onge kaka nyathi nyalo duogo pacha ahinya to nyithindo manitiere day schools tiyudo ni nyithindo gi ahinya to mago matindo manitiere kata nursery kata manitiere grade 1 grade 2 kadhi malo gin nyithindo ma koro nyathi nyalo ng'isi ni en ok odhi e skul kalore no ng'eyo ni maandamano nitie kendo yande ging'eyo ni maandamano nitiere chieng' tich ariyo kod chieng' tich ang'wen owacho ni en ok onyal dhi e skul nikech oluor nikech kaluore kod gigo magisebedo ka gineno gigo koro donje obwongo ne oluor no nyalo dhi to onge kako boduogo nikech maandamano mago bende gin dang'ne mag paro nyithindo matindo go to koro los kod geyo machalo nade nikech ang'eni kuom thuolo mar jumbe 3 chenro mag somo osebedo kod rochruok maduong' ahinya moloyo kata kuma chieng' manobatia gas manochopo e klas mag nyithindo mane nitiere Basilica to ai bende gin gik mosetimore tai kata mana nyoro an bondo kaka apimo nino ineno ka nyathi owuok e skul to neno ka gik makamago timore Joyce gima waduoko ne Nyasaye erokamano awacho ni waduoko ne Nyasaye erokamano nikech en jathieth nyathi matin ok dang'ni mare mar paro nyalo mana bedo ka ok ng'ato kawo thuolo mowuoyo kode monyise kako winjo gi kaka nyathi nyalo winjo ng'eni nyaka koro iwuo gi nyathi kako winjo tiwacho ne ni kalore gi dawo manitie tiwacho ne yo mayot sirikal kod jogi tiwacho ne nikech nitie gima gidwaro to pok omigi to mak mana ni gikawo lweny giketo koro miyo in kwan kod chandruok koro wadong' ka so nyathi kowuogo e yo mayot kamano e yo mayom ing'eni pile wadwa wuoyo gi nyithindo ka gichalo joma dongo to nyathi en nyathi koro iwuoyo kode kaka nyathi to kisewacho ne kamano mokawi ni wacho ne adieri to mano utieka atieka kod nyathi matin to kaponi inwang'o ka obwok kata osiko penji kowuok to penji kata kodhi to duogo ringo kata kinwang'o nyathi matin ing'eni nyalo poka ko owacho gigi otieno to kata ogo koko kata ogo mayowe gotieno konindo ting'eni koro nitie kaka gino donje pache kata nitie gimoro manotimre mokalo koro wach and then koro nyathi ma kamano pod iwuoyo kode tihoye ahoya koro inyalo tim kamano e kinde ma kapono kadho kabisa eka koro inyalo tere kama koro yude aparo ni gima mondo wang'e ahinya ma kata kwa wuok ka gi dakika matin ni sama gimoro ma obago pach ng'ato to akawa kaka tuo to kwase kawe kaka tuo timanyo kare mar thieth nikech pile wakawo weche mag dang'ne mag paro kaka gin gik ma ng'ato nyalo thiedho kendi owuon kata gik ma seche moko inyalo lamne to rumo yes inyalo lamne to rumo to ka ok orumo gi lamo mana kaka tuoche moko bende ok rum kod lamo kata gitimo gik mamoko to koro itere kuma jolony nitie aparo ni mane gima duong' mwadwa wacho ne ji sani kaka johocho johala beneno yudo midhiero maduong' ahinya e kinde ng'anyo mosebede pacho kae kopogore koda koso yudo yuto gi mapile ka pile kokalo ya ohelni magi kalore ni kinde mang'eny ne giloro e kinde ma ng'anyo timore nitiere wego hala moko ma ohala magi nokethore ne otur dukni magi okwal mwandu duto moko kuom gi bende ne owang' kinde mag ng'anyo tiyudo ni magi gin johala manyalo bedo ni moko kuom gi ne okawo kata loans mar mondo mi gibug godo ohala magi kata gimed godo stock to sani koro kila kitu owang' joma kamago chak gi kure kalure ni nyaka sani koro en achiedh nade manyalo miyo nikech nitiere kata osiepe moro manego nambaka ni nitiere osiepe moro ma ja ohala makata sani kigoyo ne simu okolosi owacho mani kalure koda stress makoro entiere godo achiel kuom gik ma kiching'eni ka en loan to en ohandi ma bende kami chieme ma koonge to ok inyal ng'eyo ni chiembi nitie kure ing'e ni mano olit mohingo kata tho Joyce to emomiyo ng'at ma kamano
kochopo kuma ok owuo makata kigone simu to ng'iya to kaka iwinja wachono en ng'ama koro ok onego kaw mayot nikech achiel kuom gik madhi mbele e pache kanyo en ni kaka koro gigi okethre ma onge kod geno ngimane bende okethre. Achiel kuom gik modwa ni mondo otim en ni mondo en bende ngimane obed maonge kendo en ng'ama kodhi nindo to chunye kucho lamone ni kik ochiew. Koro ng'at ma kamano mondo kaw ngimane nyalo bedo mayot. Mar ariyo, mondo obed kod chandruok mar obwongo ma koro kelo ne pek e ngima biro bedo mayot. Koro ng'ama chalo kama ng'ata manitie but ng'ama chalo kamano odwar ne hocho makende. Tachiel kuom gik mikwongo timo en ni inyalo tere kar thieth. To kose tere kar thieth to nitie kaka imiye mondo at least onindie kata ndalo 3 kata ndalo 2 kata 4 moko mondo pachi oduogi nikech sama iwuoyo gi ng'ama olalo gire makamano no ng'eni onge gimoparo. Koro gimoro amora miwacho kata wach matin miwacho ni Nyasaye nitie to gino donjone mna kaka yan apim kamano. Kata sama iwacho ni yawa ibro mna bedo maber ichal ng'ama yanye. Koro ng'ata mowuoyo kode kapod en e hali no to chalo ng'ama timone marach makata simono koro seche moko koro ng'iya bende ka koro ol to bro ng'iya simono. To mak mana ni nyaka bedie ng'at machiegni gi ng'ama kamano kar mondo igo simu to yudie ng'atno manyalo dhi ire to seche moko inyalo beta bute to kata kiling ing'eni ngiling emwakia Joyce kiling kuom seche mang'eny tibro poko chako wacho gik moko to onyalo kata chako ni to wacho ni onge tiende to onge tiende no ema koro inyalo mla yiene ni nitie wach moro to owacho ni pache to kowacho ni pache no to koro mi kaka inyalo konye. Nikech kata sani nitie ma wawuoyo gi simu to nyaka wabedie kod ng'ato man machiegni kode ma koro nyalo temo mondo tudwa kode. Nikech mana kaka ineno jo okil Kamaloka bende ochiwore bende nitie johocho mang'eny mochiwore mondo miyo okony jogo manitiere hali machalo kama. Anno ka janeno moro ko inyiso ni wuoyo gi Gen Z nyalo bedo matek kaka janyuol atim nang'o kalo ni moko kuomgi wacho ni ong'eyo ma oheo janyuol. Emomiyo ne wawacho ni ka ing'eni giwinjo jowetegi mohingo jonyuol en ga gima tek nwa kaka jonyuol ni nitie seche ma nyithindwa moloyo jo Gen Z wagi nitie sama koro okinie ng'at malich moloyo ngimane. Koro iyudo osiepne kata osiepne manoko dhi kata to molo ing'eni manoko dhi be seche moko ok obi winjo. To ber mondo oyud kane gidhi ka ging'eny. Kaka an nitiere kaka koro achokogi tiwuoyo kodgi tiwinjo ni tang'o manotimore. Kech kata anoda ji nowuokie Joyce. Inden gi Gen Z manodhi mandamano. An gi joma nowuok, an gi nyithinde yuechena kata osiepena manowuok. Koro nyaka iyud kaka ichokogi, tae kisewuoyo kodgi, ka gisechokre giwegi, to koro gigo mbaka gin giwegi. Tae ineno koro kinyalo donje igi, kata inyalo nikech nitie moro ma kawan koro nwasewacho negi ni yawa. Ing'eni ka odhiga kama, to bedoga kama, tae bedo kama, tae tho nyalo wuoke. Tadier chutho, ka pok otieko sa achiel, to timore kamano. To nitiere jok mane gocho ne nyithindgi nikech gineno gi. Ing'eni nyathi nok ing'e kuma dhie tinene e wang' mbui. Koro gigocho negi duok haraka ok adwari ni itimo gima kamano. Ne to sime mong'iyo kama to neno ka koro mari to duoko tineno ka en gima bango tikia nano ndike sa di gik morwako go pok ne neno. Koro omiyo kochopo kama nyathi chalo kamano tidwaro jowetene. Idwaro jowetene. Emomiyo pod amedo kwayo jonyuol ahinya ni wayiere ni okang' kokang' mar ngima nitie kaka irite. Omiyo bedo gi mentors mag nyithindo marowere kata bedo gi program margi. Donge neno ka kata koro tinde kuonde mag lamo mang'eny oketo ni nitie youth pastor, nitie youth service. Nikech nitie kaka iwuoyo kodgi. Ok gin jomimiyo warning
ok gin jomi isiemo wang'gi, ok gin jok migone gi koko. Kendo iwinjo pile pile ka tinde gin gi language moro ni mama ni wakukelelesha. Koro ok gin jomigone gi koko. Mana kaka ng'at moti Joyce, ok en ng'at mi ichuno tidhiro gi gik moko. Inyalo kitero ni sukari, tipoko ka sukari ni opogo jowetene te, ochako dong' maonge go. To kibiri penje to mama donge nyicha kelo ni sukari kande to dang' abed gi sukari to jowetena to onge go. So omiyo gin bende wakawa ni Gen Z gi nitie kaka idil kodgi. Mateno nego be ni loso kod gima muol ahinya. Tang'eni jomoko nyalo bedo ka wacho ni gir Gen Z ni nyalo bedo ni en aola mar mbese. Bende nadira ni en aola mar mbese kata en peer pressure. To bende nitiere kaka inyalo tieke ni emomiyo seche moko nomiyo koro giwuok oko, sani moko kuom giodong' kod achiedh nade kod modolak. Joyce wawacho ni yani, achiel kuom kaka paro mar rawera tiyo, en ni atimo gima mbese natimo. Atimo gima mbese natimo. Koro gimonego wakedgo en ni mbese ne timang'. Kech kagi timo gima rach, Joyce obro timo. Kata jirande pile wakoni ni ka in kod jirani, to bed gi jirani maber, to ng'e nyathi jirandi, to ng'e osiepene. Nikech obro timo gima gitimo, kaka girwakre, kaka giwuoyo, kuonde ma gidhiye, gik ma gimadho, gik ma gichamo, kaka giloso wiyegi, gibro timo gigeno endo. Koro mondo iked kod gini, en ni jogo ma nyathi ma rowere gi wuothogo, gitimo ang'o? Nikech ka gitimo gima ber, giduto gibro timo gima ber. Ka gitimo gik maricho, ka gin jonjore, emomiyo njore mar rowere landre titime e yo mapek. Ok en gima itimo e yo mayot. Koro en mana ni wasiko ganwa wacho ni nyathina ni ento adwa ni mondo pogre gi jowetegi. Itiyo tich manono. Awach kamano mondo ka koro to kigole kum jowetegi ma koro inikete ni loro ne gate tiketo kiang'o to gigi ne ni mbui kaka sani koro nitie. Ayo dhi bedo ng'ama koro addicted to mbui. To mbui ni emowuoye gi ji, to mbui ni bende pod inyalo nyise gik motimo, kendo en emonyalo bedo kata jarit ma jatelne maandamano go gi gik mitimogo, to en e odika. Otimo gi kokale yor mbui. Aseneno ka mama moro nyathi ma rawera kabisa, to okwer ni nyathine nokuoga kata mane ot. To nyathini emong'e kako pango jowetene mondo odhi otim gik magitimo. En wach malit ahinya. Abdalla mar Katito wacho ni nadiera ni Kenya ji mang'eny nigi dang'ni mar paro, to moloyo ni joma tindo gi onego wapuonjgi wach Nyasaye. Ji nyalo manyo kony kanye, nikech ang'e ni kinde mang'eny ng'ato ka nitiere kod dang'ni mar paro, ji japaro para ni ma koro en ng'ama koro wiye okethore kata ojaneko, kata kamano to en gino mwanyalo wacho ni en gino ma hinyo ng'ato gi iye. Kata bedo ni gioko ng'ato nyalo neno ni seche moko idusori kata wiyi suke yo makare, kata kamano to gi iye inyalo bedo ni gino hinyi. Ji nyalo manyo konye kuonde machalo nade inyanya kotudore kod wechegi mag dang'ni mar paro. Mana mapiyo kwati. Just gima koro miya luoro en ni wasebedo ga kwa wago oporo ni kuonde mag lemo, nikech gin kuonde ma ji dhiye. To wach moro manyochako ni koro ni kuonde mag lemo bende koro gidwa dhiye ni, omiyo nadugo luor matin. Nikech sani iyudo konyruok kar kuonde mag lemo, ji nyalo loso put makamago, tiwuoyo gi nyithindo mentorship. Kuonde mag somo bende gin kuonde minyalo losie gik makamane skunde, kendo sani temo kabisa mondo obedie iluongo ni PP, pastoral care ma mitimo cha. Koro gin bende osechak timgi. Kaka wawuoyo ni nitiere dongineno kata ka jowinjo nitie kaka iwuoyo, koro kata un bende kaka usebedo ga kutimo pile e kinde ka kinde ochiwie chenro moro ma ji biro mopogre to chiwo paro makamano. Joma ndiko gaset aneno ka giwuoyo kodwa kinde ka kinde. Koro nitie konyruok to nyaka bedie gi jok mong'eyo gimonego gitim kuonde ma gitimo gi. To ote ni ne jogo mantiere kod dang'ni mar paro, ere kaka ng'ato nego be ni accept mondo ni entiere kod shida kata ni entiere kod midhiero mar mondo mi owuog oko oyud konyruok. Nikech inyalo ng'iso ng'ato ni ayin kumichope ni onego be ni kori neno jahocho. Tang'e ni jomoko paro ga ni neno jahocho en gino moko nego be ne timo. Jomoko wacho ni mago gige wazunge. Adhiye nang'o. Ineno hochi ng'eni nitimo nyaka chon jowadwa. Nitime chon ke ji ne bedo to ji keta put to giwuoyo.
To ingeni ji paro ni hocho tindi ni hocho nego bed ni ng'ato dhi neno ka koro lonyre du koro koluokre ang'ono. To adwa wacho ni e yo mayot kendo maparo ni biro winjore ni sasa ma koro ok inyal nindo malong'o kako nego bed ni nindo, to ok inyal chiemo malong'o kako nego bed ni chiemo. Aidha ichame matin kata ichame mang'eny, in isiki dwarodore chiemo. Tae ka in ng'at ma koro ok gik ma ji wacho ojogi ajoga, tisiko ina jamiero, to isiko kata king'iyo ng'ato tineno mna ni orwakre marach, owuotho marach, obet marach, kata koro kaka wantie kane ng'ato koro wajoga joga ni mago to koro ang'o. En koro kichopo kama kamano to negitemie mondo iwuoye kod kata ng'at molony kata ng'at ma iluoro e kit ngima ma wantiere ni. Onyalo bedo jatendi e kanisa, onyalo bedo jatendi kunde kata ng'at migeno e gweng'i, kata inyalo bedo ng'at ma olony e yore mag hocho. Tinde nitie jok molony nikech bititimo training matindo tindo gieki kalure gi kaka piny chalo sani. Wachni mogik Lois ka watieko twak mar okinyi ma kawuono aneno kwa dong kod dakika ariyo kendo to chopo saa 2 mar okinyi. Erokamano Joyce, kendo atimo erokamano kuom thuolo ni. To wach madawego ji mogik ni nitiere kama piny chope kata ngima chopo ma nyaka ibedie kod were moro, to kanyo ema Nyasaye donjega. Nitie gik moko makoro kata king'iyo tinwang'o ka onge kata kaka inyalo timo, to kanye makoro nyaka ibedie gi kari moro ma ichomo mana gimiluongo ni were. To were ni ene Nyasaye, ma ine minyalo wacho gi Nyasaye gik miparo, Nyasachino inyalo wacho kode gik miparo, kech iluonge ga ni higher power. To kionge kod ka were no endo, tinyalo nwang'o ki ibedo gi geno ni rumo piyo piyo, kendo inyalo bedo kod chandruok mar paro ahinya. Erokamano ahinya Lois Okelo kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi bi watwa kod nyakwara Ramogi Ajwang' kotudore kod dang'ne mar paro. Ahinya ahinya to tok ng'anyo mano nene pacho kae. Nyakwara Ramogi Ajwang' in bende ageno ni yudo puonj makare kotudore kod kaka inyalo kedo kod dang'ne mar paro. Ka seche moko nyaka sani nitiere achiedhnade mane kale, nitiere ng'ama ing'eyo mano wito ngimane kinde maandamano kata kinde ng'anyo. In kaka ja ohala nyalo bedo ni nilalo mwandu magi ka ineno ni dwaro konye, seche moko kinindo kichiem makare kata chiemo mang'eny ahinya, mago nyalo bedo ranyisi ni nitiere kod dang'ne mar paro. Ne ni imanyo kony mapiyo mar mondo mi ngimani odhi mbele e yo makare. Achope giko mar twak mokwongo gi kanyo, akawo mana yweyo madundo gi sani. Bang' yweyo tibo bedo kiyudo chenro mar ng'ejo thumbewa koda Solomon Atito Kafaya. Kik idhi mabor. Erokamano.